Gie kindeno e tuke mag CHAN manyogo odhiambo manyoro ni tim mar Madagascar ne oketo geno margi mar donjo e robo final tok kanye gilo tim mar Central African Republic gonde 2-0 e tugo manyogo e paw tuke ma Benjamin Mkapa e boma ma Dar es Salaam e piny ma Tanzania. Gondego konyolo e dakika madhi ka opira rumo ka gin dakika ma 84 kaachiel gi 94. Sani koro Madagascar nigi point 4 bang' tuke 3. Komachielo bende tim mar Mauritania bende nyodhi olo tim mar Burkina Faso gol 1-0 e tugo machielo manyoro. Tej mamoko ni tuke mag rugby ma Christy Sevens nyosi dhi ayanga odiochieng' manyoro e paw tuke mar RFUEA eka jogo manie sekta mar rugby kaachiel gi jochung' mag tugo Nero Kenya Harlequins osingo ni tugo biro bedo mano manie rang'iny mamalo kochakore odiochieng' makiny nyaka tarik 17. Tuke makamago biro kelo kanyakla timbe 36 mag chuo kaachiel gi timbe 8 mag jok mamine. Timbe man gi lony kaka KCB, Harlequins, Nondis to gi Leos oseyango ni gibiro yuoro e tukego. Jatatije ma tukego Nekesa Were onyiso geno mare ni jopiny biro neno tugo manie ngadhu mamalo. In terms of numbers, from Friday to Sunday, we'll have about 81 teams with 972 players. We have 36 teams in the men's competition, 8 teams in the women's competition, 33 teams in the age grade competition, 4 teams in the veterans competition. The veteran teams are still confirming their participation. Slow to respond and confirm their participation, but so far we have KCB, Queens, Nondis and Leos. Odiochieng' ma kawuono bende tuke mag sikunde mag Afrika ma Ugwe chakore ayanga e kaunti ma Kakamega. Kocha mar hockey mar Musingo High School Mike Malungu sani koro wacho no ikore makare mar tiyo gi thuolo ni gigocho pacho malo simbo mar Afrika ma Ugwe to gi madiere. Nopako kweth mare kuom tiyo matek e kinde mokalo kama nchene giyudo thuolo mar bedo joloch e tuke mag Kenya. Musingu koro selo simo makamano kuom higni 2 moluwore ka gilo St. Anthony ma Kitale e finals. Kata kamano kocha nowacho nong'eyo ni St. Anthony biro miyo gi ting' mapek mokalo e tuke mag Afrika ma Ugwe. Japuonjero mar hockey man gi lony wacho nong'eyo ni timbe mawuok e piny Uganda nyalo miyo gi midhiero kaluwore ni chike mag Uganda oyiene jogo eko manie form 5 kod 6 mondo mi otugi e tukego. The Ugandan side are going to be competitive. Kakungulu, Barara, and Tare. Remember, easy sides, they go up to Form 6. So basically, the teams have been in touch for the last 2 or so years. Unlike Zetu Kenya, each year we are transiting because of the short span, our education system here is for 4. Magi weche tuke and Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 14 dwe mar 8 higa 2025. En odiochieng' mar 226 e higani kod ndalo 139 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono en 1961 mane jatend piny Kenya mano Mzee Jomo Kenyatta gi jowetene moko mano makigodo nogole otwech kata detention mamara lal kucho. Bende odiochieng' machal gi kawuono en 1990 mane en Bishop Alexander Kipsang Arap Muge notho e masira mar apaya. Beng'eyo ni paka nyalo golo kit duol moingo 100 mopogore opogore. Mae en kaluwore gi mbui mar dinospike.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Maramogi Radio.
Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi kar chuny Radio Ramogi. Maino mino gada mominity tu. Maino mino molo minsela. Maino mino molo minsela. Ma woda kacho minirito jakabodo. Maino mino molo minsela. Maino mino molo minsela. Ma woda kacho minirito jakabodo. Yani omitera ikano. Yani omitera ikano. Kanyaligyo ne wadonje gimidhiambo. Yani omitera ikano. Yani omitera ikano. Kanyaligyo ne wadonje gimidhiambo. Kanyalik. Lady Mageno, Omia paro Lady Mageno, Amagi nyauge nyamasiro. Omia paro Lady Mageno, Omia paro Lady Mageno, Amagi nyauge nyamasiro. Adhiambo emandiko barua, Adhiambo emandiko barua, okauchunya nyauge nyamasiro. Adhiambo emandiko barua, Adhiambo emandiko barua, poka chunya nyauge nyamasiro. Oh aparo magi, oh aparo magi, Adhiamila la kure nyauge nya. Oh aparo magi, oh aparo magi, Adhiamila la kure nyaugenya. Berja paponditi, Berja paponditi, Edomini moni amaina. Berja paponditi, Berja paponditi, Fredomini moni amaina. Berja paponditi, Berja paponditi, Ajojo mina kumu wachokodi. Berja paponditi, Berja paponditi, Ajojo mina kumu wachokodi. Yakanyalo Molongati, digri 18 na nusu. Mose Maliera, Maliera, Maliera. Ukil kama loka. Yekimwala. Ya, kujangu na. Tino Matinda. Você vê
Mano kanyo doko chuny golo waparo godo ndalo Nyakwaramogi kelo kanyo saa achiel okalo kod dakika 27 mar okinyi ma sani. Ma nyakalondo mari mar Ramogi FM chieng' Thursday tich ang'wen tarik 14 dwe mar 8 higa mar 2025. Daher mar ng'isi ni mae tielo mabende thothne wapuonjore kokalo kuom tuo mar TB kata tuo mar kahera. Ote ma okelni kod bad migawo mochung' weche mag thieth kod josilwedo mamoko ma bende iwacho ni parnegi uru kata ging'eyo. Dibe ni in gi aonda moro mokawi ndalo malach Nyakwaramogi, to dibe ni kamoro gotieno to kata piny ng'ich to luya tuchni mapok odwarone. To bende winjo ka dhogi rach gimiluongo ni chiemo ni ok idwa ni oriw kata mane dhogi Nyakwaramogi. Tin neno ka dendi bende dok piny. Samoro dendi bende chwakore Nyakwaramogi ajwang'. Magi duto gin okenge makaber ahinya. Tajiwi kenda kwayi ni kaw thuolo mari mokwongo idhi e od thieth machiegni kodi opimi ni mar pimno berndi eka koto inyalo fweny ni ka in kod TB kata ooyo. To koyudo ni intiere kod TB ibro keti e thieth. Parni pimo tuo mar TB kata pimo jatuo itimo nono e ute mag thieth mag sirikal. Yedhe mag TB bende ichiwo nono e ute mag thieth mag sirikal. Kuom mano daher mar ng'isi Nyakwaramogi ni kadiponi neno ranyisi mawachogo, kaw thuolo mari idhi e od thieth machiegni kodi mondo konyi Nyakwaramogi ajwang' kaluwore koda tuo mar TB. Tuo ni en onyalo mako ng'ata ng'ata, en okodeo ni ijamoko kiana ang'oa hiki tin, oyo en onyalo mako ng'ata ng'ata. Kuom mano nyakwatang' kode, nyakwane kako nyalo kedo kode mondo obed kod ngima maber. Ma ote mokeli kod bad migawo mar thieth kod josilwedo mamoko. Maramogi? Oyawre. Oyawre jatenda. Ma rado gi Peter Onduto ma Jamawego. Peter Onduto Jamawego. Aneno kama wego kuru maber. Yes. Victor. Yes. Anang'ene wach yote kanyal wuoyo nikech wach yote asewuoyo motamo wang'a. Biro mana chopo chieng' ma ibiro lose. Biro mana chopo to an gimana awatemo wacho. Mana kaka wacho ng'ene ga chamo en sani en miwacho ni en wuon opposition. Nikech ng'ene sani kaka koro sani oonge. Na kwezi ngeruwe bika zotogi. Niri te kudu wane kukubo iwe zingi rwanda kalonso gene. So kasa ni emone gudeni kete kal tetri. Magin gemeng kamay tiyang mo kaya muro karalog. Kuro sa ni ope niya president na katulo bibere gomalay. O kana nga magibichungo wapita ndoto majana winje geng magmawego. Erokamano ahinya. Owacho ni okoneno ne. Maramogi? Oyawre kanyo biro. Oyawre ma chieng' Bob wuodo singo. Ma wuodo singo. Erokamano. Migori wacho nang'o? Migori ber kendo miyo koro sane. Nitiere gimanya wacho matin nikech ker. Koro winjo ka jawinjo moro wacho wach ndara ma ngige tu mapera ngige tu oyuma. Yorno igolo siga mabiro ng'ene gige sirikal gin gi bega mosto ko wil contractor kaka no wil cha. Koro nyiso ni ng'amo kawe nyaka luchenro maber kaka onego bed ni itime nikech ok chak wile ibo yud ni otieke. Koro gigi ne dhi mosto no wacho ni kaber to higa manyien ndara no chaki ilose na koro biro bedo lam nyaka kuma giwacho no. Mana tieko kanyo. Mar ariyo awinjo kipenjo penjo mangima ni kaka jo-Migori jogi otero ang'o Homabay kuma ker nitie. Koro an be apenjora ni ng'amo onego ng'e kata ng'amo onego wachi nikech adieri mantie public participation osebudho kok tere to kotere karo tere ne ji matin mok wang'e nikech kwa de public participation ne kwa nyalo ng'e ni kopo ni ker biro biro gire mar Homabay cha watemo gini mahinyo to wan wang' nok otere kendo wakia kia gimoro waka kaka wan bende wakia kata anakia. Mugik awinjo ka lendo bende ni kanisa adieri nyori ne adwa wache ni dakteche wago adieri nyocha kata mana yura ne konyore seche mana me konyore magipo opo mana ni wan ng'ene wagomo ma kendo wachako wakawa mana kendo pati wachako tero osiptal moro. Koro wan bende na kwayo ni ka ber jatendwa mar health
Mheshimiwa Opondi ongea ne kaka dwa serve dakteche mondo mi jo oyud konyruok e ang'o osiptal ko kamano to wachiro. Erokamano ahinya. Na penjo kalore koda ing'eyo ni devolution conference ka nitiere to county ka county bedo gi kargi maging'iso kendo gisungo gima county no nigo. Nyalo bedo weche mag thieth, kembe matindo tindo moluongo ni cottage industries, nyalo bedo en county mong'e gi weche mag pith gi pur, onyalo bedo county gisungo gik magin go ni to ere kaka ginyayo weche mag ohala kata trade industrialization gi weche mag investment keto mwandu. Kore yudo ka counties moko opedho wuoch magiloso nanga ma otwang' e county no nikech gin gi jinari ma loso pamba bedo material minyalo twang' gisungo samoro bende githiwo ginene koth pamba cha githiwo magikelo gimaluongo ni cotton oil cha githiwo samoro jomoko timo sunflower gibiro kod rang'isi mar kembe magen go samoro bende gimbe girego mok bando ni mobo maber ahinya kaka chon cha ne nitie moro miluongo ni mokwa okang'e nitiro dhi kanye Joma Bay County mokwa no dhi kanye Governor Gladys Wanga mokwa ni kanye no wacho nong'wenyore kendo ng'inore en kanye Joma Bay penjo makamano aito bende counties moko bende ng'iso nyalo mopogore nyakwara Mogajwang' omiyo ka in japiny tidhie a devolution conference public exhibition kacha icherori ing'iyo ni to counties maoko opedang'o ka en county ma Mombasa kata county ma Kilifi bende gitimo value addition ni weche mag nas koso en mana nas ma ching' cha gi madafu ma ji ong'iyo kata ong'eyo cha koso en ang'o machielo ma gibedo go. En sa 1:33 mar okinyi ma kawuono nyakwara mogi kaka naseng'isi kacha en ipodwa kedo gi tuo mar kahera tuo mar TB en tuo makocha ahinya wacho kacha ni TB onyalo mako ng'ata en okodeo ni in huka ka gavana machon ne jawacho cha en tuo mamako ng'ata nyakwara Mogajwang' jochiw thieth gi jolony sani koro jewo ni nyaka otang' kod tuo ni nikech en tuo ma koch mapok odwaro ne to kata kamano geno nitie nikech en kod yadhe en kod thieth ne nyakwara mogi inyalo gae inyalo thiedhe inyalo konyi ka diponi intiere kod tuo mar kahera okoyiero to en mana kwayo kende ni koyudi ni in kod tuo mar TB to ketie yath muony yath kaka daktari ong'isi ni muony ma okichiko ni kawuono muony kinyo kimuonyo en makosa kendo en gima rach ahinya nyakwara Mogajwang'. Mae wach managombo nang'isi anena okinyi ma kawuono e chenro mar Kogwen TB nigi thiethne kuom mano ka diponi fuolo alanda samoro otieno kinindo tineno ka luya tuchni samoro bende ratil mar dendi odok piny dhogi bende rach dendi ochwakore to neni idhi od thieth opimi tibiro ketie thieth pimi timo nono thieth bende chiwo nono e public health facilities e Kenya mangima to ne nyithiwa matindo bende tuo ni nyalo mako kaka nasewacho cha ikele kod bakteria ma bende keyo ka ng'ama ni kode kofuolo kata kogir kata jomoko kaloso to okeyo gineno lao mago te nyalo konyo kowo tuo ni nikech en kowe kokalo kuom yamo ma ji yweyo ni miyo kin gi ng'ama chiegni mantie kod tuo mar TB ni to kichiegni kode to fuolo to kamoro sama no fuolo ne okumo dhoge to yot mondo imbe ni yud tuo ni ka ni onge kod tuo ni. Mae momiyo wajiwo ni sama ifuolo kata sama igir bede go tamo moro maler kata idin dhogi go kumbo mari magi te biro konyowa to ne nyithindo matindo jonyuol gi jori nyithindo ne ni nyithindo te oyudo chanjo mar BCG cha chanjo mar BCG at birth chanjo no nyaka giyudi magi gin puonj ma bende nyamrero mane kor gwenge bende puonjo kendo jiwo oganda kata kidhi e osuptal samise konyori sami dhi e clinic bende ibiro puonji to puonjruok en gimosiko koro jowa maesa mijumbe mawenda noka orote ka endi iluongo ni Walter Owino Sirawa jakom mar ODM e county ma Migori en gi otene moro ka modwa ne chop ne jokanyanam mae kaka mijumbe oloso aneno koro voice note ka an Walter Owino MP mawendo kendo jakom mar ODM e Migori County. Jothuro ma Migori akwayo mondo uwuog oko kar rombu urwak ker maber kawuono kolimowa e Yawendo.
Romo dhi bedo e Kudede Junction roundabout kanyo bang' ka ker osidho ayanga chako gedo mar affordable housing midhi tim anindo e Judendi malo kocha. Kaka chama, kuku maduong' nosegolo direction ni wabed e broad-based government nikech ber ma wanyalo yudo e iye kanyo. Min piny osewinjo kowuoyo mowacho ni wakomuru e kodhni. Baba bende osewuoyo monyisowa ni wa support broad-based government, to kendo unyalo neno goodwill ma president nigo kodwa, especially kaka onagi e gwenge wa Nyanza kaendi. Affordable housing e gedo ne ochakore ayanga kawuono. Livestock Training Institute bende gedo ne dhi mbele ya wendo ka. Stadium ma Migori bende uneno ka dhi mbele osechak ger. Jothurwa dongruok gi pesa uluoro koko. Wabeduru mos, wasupport uru ker mondo wang'i aneuru wan bende gik mabeyo manyalo timore thurwa kaeri. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Kambi ma Safaricom olando ni ochiwo omenda maromo shillings milion 15 ne siro romo mar sirikande mag loch gwenge mano mar higani mabende dhi nyime kaunti ma Homa Bay. Romo no mandala dek en mano mabende yango higni 12 nyaka ne sida yanga sirikande mag loch gwenge. Jatatije ka Safaricom Peter Ndegwa wacho ni sir makamano en yo achiel makambino dwaro bero godo weche mag lony manyasani kanyakla kod weche go mag telo kachiel kod bero chenro mopogore opogore mabende chwalo e counties 47 duto mantiere pacho kae. Romo no kelo kanyakla jodito mawuok e sectors mopogore opogore kanyakla kod jopiny. Komachielo migawo mar limbe ma pacho kae komakore kod county ma Homa Bay osida yanga kar timo limbe e kar kano le mano mar Ruma National Park mayudore gwenge go mag Homa Bay. Mae en yo mabende migawo no dwaro bero godo weche mag limbe pacho kae. Migawo no wacho ni kopogore kod limbe mabende time dho wedhe mopogore opogore pacho kae bende gidwaro jiwo limbe mabende timo e kuonde kano le pacho kae. Director mar KWS Erastus Kanga osiro mano kowacho ni kar kano le mar Ruma National Park en kanyo mabende ni kod le manyalo lombo welo. Magi owache kindeni mabende romo mar sirikande mag loch gwenge dhi nyime county ma Homa Bay. This is the sanctuary for the very rare and threatened lone antelope. We currently have about 27 lone antelopes that are here, and they've been put in a sanctuary so that we can be able to conserve them in an area that is predator-proof to see whether we can grow their numbers here. We don't have any lone antelope anywhere else in Kenya. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala en jokanye sekta mar omenda e pacho kae koro konyo jo Kenya e yudo pikipiki kata boda boda mabende nyalo konyo e loso thuolo mag tije kanyakla kod bero yuto mag rowere. Apisa maduong' mochung'ne weche mag omenda Kawatu Credit mano Chris Omenda wacho ni bedo kod pikipiki mang'eny e pacho kae osebero weche mag wuoth kanyakla kod siro johala matindo. This model has had a lot of financial impact on the economy. So far in Kenya, we have 2.5 million boda riders that are currently active as per the data from NTSA. So the 2.5 million boda people are contributing to over 4% of the GDP, and that's 660 billion in terms of the impact to the GDP of Kenya. So you can imagine the amount of employment that has been created. Omenda omedo ni hola mabende chiwo bengi osebedo mago manengo gini malo mano mabende koro miyo jo boda boda ok nyal yudo thuolo mag yudo hola go e yo makare. So this has also increased accessibility to finance because the type of people that want to credit target are people that most local banks will not be able to finance. So most of people will not have a chance of fulfilling their dreams in terms of owning motorbikes. But with this model, these youth are able to pay a minimum down payment of 35% of the value of the asset, and then be able to make daily payments up to 1 year, be able to own the asset. Mago eweche magohala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Be ing'e
ni kichiew miwuok ot ka okirudho laki tichal ng'ama wuok ka okorwako law. En wich kuot. Pepsodent e duoko makare e weche mag rito lak. Nengone ogonyore, oyudore kuonde duto kendo otiyo makare. Chiew kode, rudh kode laki, buonj kode. Pepsodent, amka nayo. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford. Tiende niya gimakore kod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyaka piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi, nyiew math mar Predator, ibo yudo mawiye rachar. Ng'i gimondike bwo wiye marachar no kato iore namba mar 294 4 Chikiti en Predator mawiye rachar katiore namba mar 294 Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Neler mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. Agotwan watu wa Kericho, Sosiet, Kiptiri, Chebelungu, Paibatek, watu wa Kalenjini yote. Nataka imba Hezron, Kimeli, Arab Cheriot. Na mimi ni Mjaluo, Orwaja Solo. Mimi ni Mjaluo, Orwaja Solo. Jathum Mang'ut Sadeler, sa achiel gi 43 marukinyi masani. Por Orwaja Solo gi pado mano dhialo godo wuod piny ma iluongo ni Hezron Cheriot. Amache atwene choro nyun Cheriot kando indita. Chama LDP. Kura yeni jo nyakachun lang'o. Chama ngenge. Ajicha. Amache atwene choro nyun Cheriot kando indita. Chama LDP. En Kipkilion. Kebe kabisa. Lemeka Kalenjin kutupcho kabisa. Wananchi wa Kenya Cheriot netoreti bikwa. Lemeka Kalenjin kutupcho kabisa. Wananchi wa Kenya Cheriot netoreti bikwa. Chunko bunge Ngotoreti Jehovah Chome bigi Keninguni kobo chunko bunge Ngotoreti Jehovah Iwinjo Kongo missing entering umunotamune Asikelewe ningiwe bunge nebo Kipkilion. Yeah. Kongo missing entering umunotamune Asikelewe ningiwe bunge nebo Kipkilion. Cheriot chito ni mie matinye gale kagechi. Raila Odinga, William Ruto ukagocha. Cheriot chito ni mie matinye gale kagechi. Raila Odinga, William Ruto ukagocha. Agotun kwando ni miele matinye ngal ne kukure. Florence ne bunuburu yake. Agotun kwando ni miele matinye ngal ne kukure. Florence ne bunuburu. Nelson Arap Kimeli.
Erokamano nya Profesa Omolo Ngati, Maseno University, ng'isa kanyo ni Jakobuya winji maber ahinya. Asante sana wuodo chwonyo Profesa Ngire. Dr. James Obonde, Jakom mar Board, County Public Service Board, Kisumu County, oyaore. Penjo mara ni picha moro nyaneno nyoro mar headquarter ma Homa Bay. En adier koso macha NAI generated kojala penjo kamano. President Noyao County Headquarters manyien maoger Arujo dala mar Homa Bay nyoro. Moroka indi wacho kaini makajuma. Mr. President William Samoei Ruto, we sincerely appreciate your hard work on economic development, especially the infrastructure transformation agenda for the whole country. This is a follow-up to a letter to your attention from the residents of Central Sakwabondo Sub-County about poor state of a road you personally launched for tarmacking way back in your first 200 days as a president, running from Bondo to Akoko to Kopolo to Nango and finally to Banga Beach. The road is approximately 24 kilometers. Yakura ni wacho kanyo ni Ndarano serve a strong economic hub of Bondo sub-county with over 20 busy beaches. Example, Warianda, Ulanda, Sirongo, Riskis, Kogwari, Olago, Alara, Leunda, Doho, Baga, Oyawi, Kamumbo, Wagoso, Nyamagoglo, Kiwacho Kanya Nyamagoglo, and better part of Wichilum beaches. And these are steady beaches currently producing 18% of over 86,300 metric tons of fish and fish products done in Lake Victoria for the country's GDP. Ni Paranena, Nindarano, and a very big transport corridor to other islands of within the lake region, Ndeda and Oyamo. Mabindi wacho na kanyoni which are enterprising with fish and related businesses. Kaka jodak gikwayo niko kalo kuom mijumbe margi. Dr. Gideon Ochanda, Magikopi, Governor James Orengo, kanyakla ko Treasury CS Mheshimiwa John Badi ni ng'ieuru wachni wach mar barabara. Mai wacho ni wuok kanyocha yao oro barua kamarabora atemo ng'ia nena ma dang chope iti ndara mawuok Bondo madhi Akoko nyaka Kopolo nyaka Nango nyaka madhi Banga Beach mabor ne romo kilometers 24. Wacho kanyo ni mae ndara mabende tudo dho nembe ma opogore mabende kelo yuto mathoth ne gwenge makono kendo kelo yuto mathoth ne piny Kenya mangima Nyakwaramogi mane iwak mar jago kurano Nyakwaramogi Jwang. Ugunja and municipal ma Ugunja jatend piny ochope Ugunjwa ka giriwre kod governor mondo gigere kata mana kambi manyalo ndiko jende mondo Ugunja odongre yawa. Onyango Odol Junior kanie dala mar Ugunja wacho kamano e ote Marekani. Henrik Ogila ayudo ote Marika maber, pole sana, abro ng'ene na wach no Henrik Ogila, asante sana. Iyoro mana ote achiel kende Henrik Ogila. En mana ote achiel kende. Kioro gi mang'eny kamano to pod donjo kata kamano ora ote achiel kende to chopo na kama maber ahinya. En saa achiel gi dakika 50 mar okinyi. En advice madwa miyo jo Migori mana kaka japiny. Ka president biro Migori to kik gimokre kod tabia moro mar ni kila group ng'ato ting'o jeshi mage ni biro go koko ne nyawadgi ma ok owinjore godo. Timbe makamago gin gik moko maduoko dongruok piny mago siasa ma outdated machon. Mae time maluo land onego bed humble mondo be giyud olemo mawuok e sirikal mamalo kata ka koro wabiro chata waways 2027 nikech wang'eyo ni biro chalo nade. Koro jok maketo populist politics please, raia dwaro development, ok gidwar neno ng'at ma great, ok gidwar neno ng'at ma nie nolojo wadgi. Mago gik masandi
jakura no wacho wach mangima mokalo. Ung'eyo ni Migori nitie kaka nitiere nikech kom milaro mar gabna ne joma olap dhoge ndong' ne yiero ma 2027 mabiro ma osewuok oko apiaya. To kaka okwayo no en ni ok en political contest. Local politics unyalo bago buchu kendu, to ma jatend piny head of state biro no to unyalo mana uchiw luor ne kom mar president no kod leadership. Koro yudhe mekwa jowa matindo yudhe akwayo ni ka jatend piny biro rwake uru. Meku moko mag dala ka unyalo dolo kendu mulos kendu ma ok ung'iso wendo picha moro marach. Mane kwayo ma japenjo no kata japiny no wacho. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari kaendi. Maramogi oyawre. Oyawre Ramogi? Achiemo maber ahinya. Pole ka mano mabe ikaw ka. Ndio moro ya sirikal mama msiki yale moro mabe ikaw. Kendo kata yule bato be ikaw ina muri ya samoro ni sarki ti ni kawara wala no ba dikara de ya to ko ma kwa sirikal ma ka ti hali to be ikaw. Kata sirikal mama badala maro be ikaw ko kakari. Yinde kita ni ara ba di mo do ma ko be ne ma to ba yinde ndo ji lo to bi no no ji TV. Kini dibiar marbe papa tu mari murisho gede oko. Okay. Mondo wali dulu ni karo ko gore ke oko do chien. Wala ta be ko do mama na masindo kende. Erokamano. Ng'ato ndiko na ote ka to wacho kani jo waisebe. Musenya. Oyawre wuod Juma, an gima omora ni Dominion duogo sia ma koro nyithindo nyalo yudo tije omundi agwati. Erokamano ahinya. Nyago mbaka gi nyawadwa Senior J Bonyo ka to nyang'ise ni awinjo ni Calvin Burgess jatatije mar Dominion duogo e thidhna mayala. To nang'ise ni ma wach maber mokalo, kendo Governor Masia James Orengo kuom yawo dhot ne investor ma iluongo ni Calvin Burgess mane oketo mwandu ne Dominion kanyo. Kadipo nitie weche moko mane ok ler chien kacha, unyalo bedo piny utim gimiluongo ni stakeholder engagement. Jopiny okawo pachgi mondo ng'i anena ni to unyalo konyoru nade. En gimiluongo ni symbiotic relationship. Investor yute, jopiny bende yute. Kanitiere programs mag CSR mane muketo piny be itimogi, ndiko ji tich in terms of ng'iyo ni to locals yudo percent adi e tije mag andika kanyo, to joko yudo tije adi nikech wane lwasi mar chik. Aparo ni en okang' maber ahinya. Congratulations Governor kuom ne budho kendo wuoyo kod Calvin Burgess, mano investor mane rito Dominion kacha. Maramogi? Oyawre Victor. Oyawre machiegni? BOJ gima jotendwa onego nyise jatend piny kabira wendo. Madhi konyo oganda kaka an kata jotich masoni. Wan ende ng'are asini sama leasing pok notim, nitie gope to kod jopur. Joma nosetero tiendegi kacha kuom thuolo mar higa achiel mokalo kata dweche mabura mokalo. Ing'eni investor en kodonjo ochako gi kama ochake no, gi areas machieno koduoko wuoye. Koro jowa onyiso sirikal jatend piny William Ruto. Yes. Ni kaber to okete thuolo maber mapiyo kaka nyalore nikech thuolo makoro dhi yaw skul ni. Yes. Ing'eni jowendo tegemea weche mag pur to kako isekawo ibando soni 200,000 300,000. To pesa nini okwamo kacha. Jatend piny ochiwo thuolo makende ni en pesa di mibando ni en kama sawa. By next week jite ng'ato ka ng'ato yud jopur. Mano dang' amor kata Benson Owili japicha kama. Kanyo dang' amor ni gino dhi maber kendo dang' wapake ni kare ber. Erokamano. Erokamano ahinya Benson Owili, wach mar Sony. Ing'eni mheshimiwa ma wendo Walter Owino winjo chenro nikech en ema wendo kuongo piyo e constituency mare. Maya momiyo en bende nyoro ote miwinjo ka tugo no.
Oyawre machiegni Jakweru. Kamano Nyakwar Matingo. Nyakwar Matingo machiegni? VOJ en thuolo maber. President Irolemo Wise County ma Migori. Yes. To shida ma jotendwa nitiere godo. Ok giyawo dhoot ne oganda ichi mondo gigo mbaka. Mondo gi table their needs ma onego bed ni gi sama jatelo biro kama. To gimedo paro ne VOJ yan pod abiro medo gokuku e wach ndara ma Migori from Tomeoro. Yes. Na gombo ne jatelo to mudege. No kasre kendo med paro wach ni. Mondo VOJ wan bende obedi kachiel Victor aringa kase kalo ndemra kadhi dala to koro ndara no litnaga kabisa. To ka ng'iyo kuonde mawuothe oko ka e Kenya ka to duogo inyo god chunya kabisa nikech Victor an pod amedo wacho ni nyathi kigolo osuru maduong' sana e Migori. Yes. To ok onego bed ni obedo neglected pile kamano e ndara ok wanyal bedo kisirito en mana duro. Nyathi ki une bungu. Dome kata uso kutimo to kubiye. Ndara mawuok Masara nyaka Muru cha ok ober. Naseluwe kadhi Muru bei. Yes. To yan ebi mwago tuka yatike asa. Yatike pod amedo wacho ni en county momeo e Migori County. To ndara rach kweli uni dipudo. Koro jatenda mbunge mara to mudege omede kaswadi kendo kata ka dhi wendo kacha to mede kune ni penj ywak jatelo timo gimoro e barabara. Erokamano. To message mora oro ne owuoyo tok tempo ka go wacho ya. Aya, Marabogi. Oyawre machiegni? Marabogi oyawre. Musainya. Japuonj dongo ng'isa kanyo ni nyise derepe ma riembo kabiro mabe e devolution conference o riembe maber. They are very reckless. Some of them are very reckless. Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi. Ma ote kaendi okang'eyo ni en mar ng'a kata kamano yudo ote mari ka nyingi to kendiko ondike gi dho ngere. Erokamano nyatimo mos nitie jowa moko ka manyocho lo mich ka to pok giyudo. Watimo mos ahinya bro luonana gi dispatch team marwa mondo mich makamago oyudgi e wang' sa Nyakwar Mugajwang'. Poleni sana kendo mos ahinya ne oganda jokanyanam duto te kuom mano. Sa ariyo mar okinyi ma kawuono wa bro yudo weche manyien e yo machuok mibro kenwa kanyo kod Vincent Otieno. En sa ariyo mar okinyi, keti mana ka. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelne go kumba mar Copebank Assurance Intermediary. Oyawre Nyakwar Mugajwang' kendo machiegni. Jodak e kar thidhna Mayala orwako gimor mokalo wach mar duogo mar kambi mar Dominion Farms Limited. E kar thidhna no kambino bende en mar jago moro mawuok e pinje jorochere. Wuon kambino ma iluongo ni Calvins Burgess ne olando chenro ma en godo mar duogo dhi nyime kod tich e thidhna no Mayala, wach ma bende oduoko geno mokalo ne jodak e alwora no. Jochiw thieth e kaunti ma Migori sayo piny owacho mar kaunti no kuom rem keto e tim winjruok maber ne gichweko gi higa mar 2017, wach ma koro ne omiyo ging'anyo ne tich. Kata kamano, jochiw thieth go manotelnegi gi jagoro mar riwruok margi e bade ma kaunti ma Migori mano Ezekiel Mbira owacho ni piny owacho ma Migori pok onyiso maino moro amora mar keto e tim winjruok machalo kamano, gino bende koro miyo ne gibago ng'anyo. Mbira ne owacho ni nitiere weche moko mathoth ma bende ne gilose, kata kamano onge okang' moro amora ma sirikand kaunti no osekawo mar mondo miyo ne ni koro gikete tim winjruok nogo. Jatend piny William Ruto biro sidho ayanga chenro mar gedo mag udi mane ogiyot odiochieng' ma kawuono e boma ma Wendo Medre County ma Migori, ma en koluwore kod limbe mabende otimo e kaunti no odiochieng' ma kawuono, kama obiro rome gi jotelo mawuok e gwenge makono, kaeto bang'e obiro dhi rado gi jopiny e alap ma Sone Sugar mar twak e wi chenro opogore mag dongruok. Giko weche manyien machuok Nyakwar Ramogi watudre ka ng'oro Musa Dek ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Copebank Assurance Intermediary.
obed ni dwaro arita nohandi, mwandoni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro miyi duoko makare minyalo geno kuome. Lim bad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyakora mgajwang sa en ariyo gi dakika 3 mar okinyi ma kawuono kaka nase singoni wendo mara nitie standby kendo wabro go kode mbaka nyakora mogi lony manyien ma sani piny nie go ma momiyo abro wuoyo kod wendo na kaen mabor ndi iluongo ni FCP Hezbon Omolo jalonye weche mag usuru ma bende wadwago go mbaka nyakora mgajwang kaloro koda weche mag keto e tim kaachiel kod rito pesa ma nie counties mekwa. Nyoro nyago mbaka gi osiepna moro kana temo ng'eyo report ma ogol kod National Treasury mangiso ni nyaka ne wabed gi devolution kochakre 2013 nyaka kawuono e piny luo mangima king'iyo pesa ma osebiro en pesa ma kore lach ndi. To abro keto penjo ne jopiny ni to from 2013 nyaka ne wabed gi devolution. Wawe uru higa moro mane wan gi transition authority mane ng'iyo ni to tije mag sirikal mamalo kan inyalo ketgi e lwet sirikand kaunti yo machalo nade. Gino kenge mage ma wasego manyalo kwano. Pesa mose kel gi kit dongruok ma waneno. Bente kama girome koso piny gi polo. Magi duto gin mbekni ma onego beni wagoyo e kinde ma waingo higa mar 12 nyaka ne obed kod sirikal mar loch gwenge. Chike to nitiere achiel kuom gen chik miluongo ni Public Finance Management Act. Mangiso kaka pesa japiny onego beni kuritiyogo gi joma jopiny oyiero kendgi kaka governors maggi kod MCAs maben nigi jukumu kata ting mar ng'iyo ni sirikal mag counties tiyo nade. Midhiero gi ywak imuro lak mar pending bills beni kodwa ka weche mag koso luwo chike gi chenro mokete weche mag budget beni ka gi weche mamoko mathoth. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Hezbon Omolo FCPA ka en Got Komolo pacho mano Homa Bay County oyawore kendo machiegni FCPA Hezbon Omolo. Hezbon kiwinja oyawore kendo machiegni Ramogi Baraza kawuono. Akemo miyo kawinjira kode. Hezbon kiwinja turfuong nie lweti inyalo kawo thuolo ni mondo mi mose nyikwara Mogajwang okinyi ma kawuono. Hezbon oyawre. Mana kamano nyakura Mogajwang Okay. Ero kama nenya Hezbon oyawore kendo machiegni Ramogi Baraza okinyi ma kawuono.
Hesbon kiwinja koro to inyalo kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Hesbon oyawore. Hesbon oyawore. Ami thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi makawuono FCPA. Okay, waloso na kama ng'ikruok mar sauti nitiere ka Komondi. Kata kamano inyalo miya penjo mari ka en gi penjo moro amora nyakwa Ramogi Ajwang'. Hesbon oyawore kendo machiegni Ramogi Baraza kawuono. Musainya. Apana awito Hesbon no, Hesbon no. Wabro go kode mbaka mana bang' kinde mano kende nyakwa Ramogi Ajwang' ka jo IT magwa ka ng'iyo kama chandruok nitiere. Hesbon oyawore ka koro to iwinja machiegni Ramogi Baraza okinyi makawuono. We jowa mani iye ka ong'iane na kaka ginyalo loso tudruok makamano. Gima wuod Kowiro wacho no en ni jotend Migori kade ber kade ging'eyo ni president biro, gima owacho en ni de oluong bura ji masanja jopiny ma ochung'ne ji mopogore, sectors mopogore opogore, jatend jo pikipiki, jotend jopur mag niang', jopiny yiero jotendgi manyalo loso logi to gichoko weche jopiny go ni kudhiromo gi president kowne wechegi. Nar mawuok Ngege, Mapera, Nyakoyuma chando wa kaka jo pikipiki gi jo mitokni teruru wechegi. Dho nembe mekwa moko kage ka sitima mar kor gwenge chalo kama. Jatend piny pes jodongo cha chalo kama. Koro bedo mayot ahinya. Apani en gima ber ahinya. Gibedo gi gima luongo ni structured engagement. Makoro sama gidhi romo to giwacho weche ma jopiny mooro gini wach wechegi. Ka governor kaka jatend county dhiro wechego e lo jopiny bedo gima ber ahinya. Erokamano maduong' ahinya kuom wach makamano. Watimo mos aneno kanyo ka Hesbon oyawore kendo machiegni e kogwen makawuono. Chal kagima tudruok pod ok ber kod Hesbon. Abro kawo yweyo matin ka joma jo IT temo ng'iyo wach mar duol mawuok kendo madonjo mondo mitwak marwa kik bed gi ng'ikruok moro amora nyakwa Ramogi Ajwang' e okinyi mano makawuono ni. Yes, Jema. Uko salama? Mambo vipi? Kama betu uko salama? Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Ndio anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni kama mtratini. Lazima ni kimeniramba. Wapokee. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi. Let me call you. I'm getting into a studio. Let me call you. I'm getting into a studio. Let me call you once done.
ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywa tole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street, kata ywa tole namba mar 01109227273 kata 078454020 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywa tole namba mar 0728086. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Be ing'eni kichiew miwuok ot ka okirudho laki tichal ng'ama wuok ka okorwako law. En wichkuot. Pepsodent e duoko makare e weche mag rito lak. Nengo ne ogonyore, oyudore kuonde duto kendo otiyo makare. Chiew kode, rudh kode laki, buonj kode. Pepsodent, amka nayo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Shemeji nani nyathi jomita Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Supa iwacha wacha Iwacha wacha Supa iwacha wacha Nyathi jomita Akoso nyang'o Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Iwacha wacha Supa iwacha wacha Iwacha wacha Supa iwacha wacha Nyathi Josubi lala nakanye Nyathi maero Shemeji ora ere Nyako maero loko paro Nyathi maero Atimina de shemeji Nyako maero nikanye Nyathi maero Atimina de nyathina Karibeni era era mane Nyathi maero Kakoso mama tiwena Kata kachwanyi mamo bera nani Nyathi maero Kaombi mama shemeji Buma Lady ere Lady ere Lady ere Lady ere Lady ere Supa
teknoloji kata kamano neno kanyo ka Midusa Mara temo ng'iyo kama chandruok nitiere mondo mi lose mapiyo kaka nyalore. Atimo mos makende Nyakwara Mugajwang kuom ng'ikruok ma obedo no kokalo kuom yor tudruok manyien ma sani wan go gi FCPA Hesbon. Nyakwara Mugi nyalo mia pachika in bende nyalo orna otika mar SMS namba N22954 ote duto ichako ni Ramogero kamano nya Belo Jabondo ote mari chopo maber. Kelvin Odondo Kanisiaya imbi penja wach mar Inua Jamii Social Protection Program cha ni wachne ochopo gi kanye. Wabro dhi eduka matin ka waduogo to wadwa moka gi FCPA. Wacha wacha todinya subi wacha wacha mama wacha wacha udwana wacha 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 jobonda wacha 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 joagusu wacha wacha jondeda wacha wacha miura wacha wacha jawenda wacha wacha jomigora wacha wacha jokisumu sita wacha wacha jolua wacha wacha mudwana wacha wacha nionge siri wacha wacha nionge siri wacha mama nyonyako nyakwarorera manyonyako nyathijo subatindere nyambita tindere jaber tindere manyonyako shemeji mamopondo kanye manyonyako nyathijo subopondo kanye adhikisumo momonda adhikisumo bari adhikisumo dongaweo kimanyonyako bendo soni bendaweo kimanyonyako adonjo mbita korgi waraere kunena nyako jombi tunena nyako udumari tunena nyako jombi tunena nyako unena nyako jomigore unena nyako simba penjo nyathi mahero pondo kanye simba penjo nyathi mahero pondo kanye gik molos kod lwet dhano iluongo ni technology. Ano kanyo ka Bob Roba osebiro ka wuod got osebiro ka oloso wach ka endi Nyakwara Mugajwang kendo bang' kinde mano kende waburo moka twak marwa kod FCPA Hesbon Omolo e chenro mar Ramogi Baraza okinyi makawuono. Kamoro mara ma intie Nyakwara Mogi med mana kete ka e chenro mar Kogwen. Asante sana, erokamano nya kenda timo mos makende e kuom ng'ikruok ma obedo no Nyakwara Mogi. Magi gik molos kod lwet dhano samoro jakelo ga wigi kamano nikech kit lony mar studio mar Ramogi FM ma wan go ni beto pogore Nyakwara Mugajwang. Hesbon oyawre kendo machiegni oyawre ahinya luonga studio gokinyi sani mondo wago mbaka gi Nyakwara Mugajwang kamoro amora ma gintie. Amoso gi ni misawa. Erokamano ahinya. Mokwongo mos ahinya kuom ng'ikruok madundo motimore weche mag teknolojia. Kata kamano Nyasaye to bero miyo wawuoyo kodi okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Hesbon weche nitie ka wan e higa mar 12 nyaka ne wabed kod sirikal mar loch gwenge. Ang'eyo ni un kaka joma nono kaka pesa tiyo, ma en wach momulo chunyu. Gimiluongo ni public finance management en gima Kenya ka Kenya nyaka bedie ni koro luwo. First things first, be wan gi chike moromo manyalo konyowa kaka counties onego bed ni tiyo gi pesa ma e yo mowinjore? Ibrek Martin wapa na winjo penjo mari en adieri ni king nono chike ma wantie go pacho ka
wan gi chike makare monego bed ni tayo kaka omenda itiyogo, obed ni e national government kata obed ni e counties wagi. Kata kamano e higni 12 mosekalo nyaka nyiche wabed gi chik manyien mar devolution. Wasebedo ka waneno ka yo mitiyogo gi omenda e counties wagi ok en yo makare. Kendo e higni 12 go ibiro yudo ni report mar Auditor General ma ema nyiso adieri kaka pesa tiyo kod mar control of budget nyiso ni nitiere ng'ikruok mang'eny kaka omenda itiyogo. Yande nyoro na wacho ne Nyikwara Mogajwang ni e higni 12 go Auditor General osegolo ripode 1128 to ripode go chien kacha thoth gi nche richo. Higa mokalo ni mana neno ka nitie lokruok matin ahinya e county assemblies. Ne nitie county assemblies 8 mane ripode gi beyo. Kiwe county assemblies 8 go iyudo ni counties modong 39 assemblies gi ripode gi ne ok beyo. To ma litie moloyo en ni kidhi e county assemblies mathurwa e piny Luo wan gi counties assemblies 4. Yudore ni county assembly ma Homa Bay gi ma Migori ema na yudo report marach mogik iluongo ni advance mane higa manorumo higa mar 2023 gi 2024. Mano report ma Auditor General nosegolo mogik cha. Tiene ni counties wago ema notimo assemblies wago ema notimo marach mogik. Assemblies me Kenya ka. In fact, 47 counties go te assemblies gi te. Report maricho ma advance gin mana 2. Ariyo gi gin Homa Bay gi Migori. Kaeto wantiere gi report ma korino ni iluongo ni qualified. Qualified kiwinje to chalo ka gimo ber. To gilony ma wan go qualified ok ber ahinya. Geno ber mak mana ni nitiere ng'ikruok moko 1 2 3 makado losi to do ber. Koro unqualified ema ber. Tiene ni gik moko te kaka report ndiki oluwinjore gi kaka otigo menda omiyo nyiso ni otige pesa yo makare. Onge county kata chiel mana yudo report ma unqualified. Ma ne assemblies taboro no yudo. To counties executive kar governors gi. Onge yudo report maler kata chiel kar governors 47. Iduogo assembly to ariya mane rach mogik. Tieni koro eno ke riedo namba 1 2 3 tiyudo ni Homa Bay gi Migori no kawo namba 3. Counties moko assemblies modong tete okawo namba 2. Kaeto counties assemblies 8 no kawo namba 1. To kidie governors to gikawo namba 2 tete namba 1 ne otamogi. Kiriwo mana wacho report ni e higni 12 gi ripode mosekugol 1128 gi maleyo gin matin 20 e counties wagi. Omiyo nitiere ng'ikruok e yor rito omenda mar piny. Erokamano ahinya. Ng'ikruok wuok kuom ng'a? Mokwongo wuok kuom jotendwa ma gin governors. Nikech gin gi chik kendo gin gi ratiro ma nyiso kaka onego gitigo omenda. Nitiere gimiluongo ni Public Finance Management Act ma ka giluwo to gibiro tiyo go omenda e yo makare. Mar ariyo, jogo momi ratiro kendo teko mar nono ni county executive tiyo gi pesa nade. Governor gi tiyo gi pesa nade. En county assembly. Gin wang' piny mang'iyo ni to be governor tiyo gi pesa makare. Gin be ogisetiyo tijgi makare. Kamoro nikech yor siasa wa kako keti to be machielo en ni okosebedo ka nitie chik makare mamiyo county assemblies bedo gi teko ma ok ong'iyo toke kata odhi ogo chonge piny ne governor mondo koyud kata omenda monyalo tayo go chenro mage. Yudre ni sani ka in e county assembly to kamoro yudo ni speaker gi clerk nyaka koro dhi saa governor gi county gi CC mochung'ne weche mag omenda ni e pesa mano kelu ka miwa makor ka korwa mondo watago chenro magwa. Miyo chal ka gima jatelo mochung' no omenda e county executive ne nigi teko kachiel gi governor mar neno ni ginyalo mana miyo county assembly pesa kaka gidwa. Koro miyo program kata chenro mag tayo weche mag assembly koro bedo matek nikech koro ka ok go adhula kaka dwaro. Ting'eni koro yudo kony bedo matek. So chik mano pend chik mane kero keteko kenyoro kanene dala ma Homa Bay kena moro ga ahinya koro miyo county assembly teko.
maka in MCA ma sani ok nyal tiyo tije yo makare to onge kama koro dhi ywakne en mani koro mano mana kite ke chik be nyalo makare to ka kite rach kata ka pachi en moro mogwenyore gi mar timo gima kare ma jopiny dwaro to pod gima rach timo erokamano. Chik ni dhi konyo nade? Chik mane jatend piny oketo koke nyoro ma koro neno ka gima county assemblies dhi bedo gima luongo ni financial autonomy. En ber mane ma odhi konyo go e weche mag nyayo good governance? Tena ni sama assembly osebedo gi financial autonomy, pesa margi koro kowuok Nairobi kucho to onge kama pod buore ni pod county executive pod neno kaka otiyogo kaka low modwa mako go rech. Koro biro ni direct kendo jo ntiere county assembly fund ma koro dhi bedo ma koro pesa gi tetete omenda gi ka gibiro to koro gidonjo e guch assembly. Koro assembly nyalo pango chenro margi kaka gidwaro ma ok ne ka assembly dwa dhi kata mane bura gidwa dhi nono report mar kaka governor tiyo gi pesa to nyaka bi okwa governor pesa ka seng'e ni dwa dhi nono report kaka tiyo gi pesa ok nyaka koro dini koro bedo ni gin gi teko mar tayo weche gi e yor omenda kaka gitiyo koro gin gi thuolo mar timo oversight e yo makare. Aparo ni mane e ber pend chik mane kero kete kokeno kendo koro miyo gi teko kende yor budget to kende yor kaka gitiyo gi pesa gino. Nitiere itemo wacho ni jopiny bende sama yiero MCS gi yiere joma nigi ng'eyo moro manyalo kolo matut kaka pesa itiyogo koso nang'o? Mokwongo MCS nyaka bed gi nyalo kod lony mar neno ni ginyalo timo nonro kaka oti gi pesa. To mar ariyo kapok timo nonro kaka itiyo gi pesa nyaka ibed gi lony mar neno ni to budget kaka notim public participation kalore gi dongruok gi chenro ma sirikal nigo bende ochane ka e yo mowinjore mondo mi kapok ipuodho budget kech budget ma governor tiyogo cha assembly ema puodhe ma ka en gi ng'ikruok ne moko to nego bene gi rieyo gimoko osebedo ka timore makare en ni iyudo ni assembly kokelne budget to budget nigi ng'ikruok amoro gi kala budget ori nyanyisgi ni budget en bilion 10 to bilion 10 ni none urane kober to inone assembly tiko ni budget ni ok ber nitiere kama ng'ikruok ni kanyo budget ni wacho ni pesa moketi ma idhi choki e osuru ma e county ka juoko en bilion 2 to gi nonro kwa neno higa manokalo ne wachoko mana bilion 1 budget ni kwa kale kama tiende nang'o be in kaka MCA ing'e implication kata tiend kadho budget ma ochwalo yuto mar county kamoingo yuto mar county ichal ng'ama go budget e ode bende digo budget mar siling 20,000 ka yuto ni 17,000 tiende nyaka dhi ola 3,000 mane kama koro county assembly nyalo konyo jopiny mondo mi governors kikel budget mapek ma ang' kang' osekadhi to ang' dhi tiyogo makare tamogi kata yudo ni jogo momiyo ohala kaka jo ohala matimo ohala gi county koro kose mi tich kata contract orako mi to chudo ok nyale nikech pesa onge. Mano tiende ni ok en makosa mar governor, en makosa mar governor to en makosa mar assembly. In fact makosa chakore ga assembly. In same kadho budget ni tikadho budget ming'eni ing'eni higa mokalo governor ma Kisumo nochoko 1 billion to kelo ni budget mar 2 billion tikadha mokipenye to 2 billion idhi golo kanye inyo ja ohala kaka assembly kae to kisekalo budget ero budget koro governor osemi thuolo mondo o implement kodhi kacha iyudo ni kuone moko kutigi pesa mokare onge report malong'o none olos ndara ni okolosi koro gik makamago bende nyaka non kaka assembly ni to bende budget na kalo boti e yo makare mane kama koro udwaro ni ubedo gi thuolo mar go kogno kolore gi committees mag assembly mondo committees giradi nyaka ang'udu go bura mondo go bura nyaka kata allowance kata omenda mudhi go bura nyaka bedie mano ne bedo matek chien kacha nikech pend chik mane nitie ne thothne omiyo teko governors i county executive mar mondo mi ginene gi control kaka pesa itiyo gi county
te nikech county te en achiel mak mana ni kochopo kar omenda to gite ne gikwongi donjo aguch governor kokang sama owinjore owalo mar assembly to tero. Koro seche moko kodwa walo pesa mi assembly kamoro oyudo kaka pesa ne biro kidam ni omiyi kata mana milion 500 tikoni milion 500 ni an gi gik mothung'a kaka governor wati gi milion 490 milion 10 ma mi assembly. Koro yudo assembly hinyore seche moko to nikech pesa no biro to governor kamoro be nikech no go budget mobremka koro neno mane pesa gi thoth no tigo. Koro yudo ni ng'ikruok bedo e tij assembly mar timo nonro e yo makare kaka pesa tiyo gi county executive. Kawinji maber ahinya kaduoki chien mana matin chal ka gima governors mekwa gi over project gimoluongo ni on source revenue thothne mane gima gitimo kidhi county mar Homa Bay ranyisi kawuono nitiere pending bills mar 1.1 billion king'iyo report mawuoyo kuome ni tiende ni johala sirkal mar county mar government nigi gopgi gimomiyo gowi beden kama pesa ma William Ruto golo kaka ker mar Kenya mokad gi Senate miluongo ni divisional revenue cha en obiro kaka en cha makata kodeko to nyako chopi nyaka ne chak devolution onge pesa manosewal Nairobi mapok ochopo pacho makata gi sani for the first time ne waloro higa ka Homa Bay county gi counties wage te Siaya Homa Bay kamora mora no yudo pesa gi te mane wuok malo oro pesa ma wuok pacho ka en mari maine migo katera wich tikoni kwa juogo ja piko ka keto ajuogo mama usalot ka to wasolo pesa maromo kama kanye kan yudo ni governor ong'eyo ni higa mokalo na choko milion 500 tagoro budget na dhi choko 1 billion tiene ni amedo budget gi milion 500 po nono ni milion 500 mamedo ni okachoko tiende nang'o tiende ni jawala mana miyo tich mondo dhi oti kalore gi budget nikech budget emitiyo emigole kaka ichiwo ko orak ni ji iya orak to pesa midhi chula to en 500 mane lieko ne dhi yudo to kiyudo ni tiende ni ani dhi bedo gi gopa ok dhi chula mane kama pending bill wuoke onge kamoro mana pending bill wuoke nikech county en kwanda ginene medo gi golo kimedo bilion achiel tigolo bilion achiel to Kenya medo bilion achiel tidwa ni gol bilion 2 oktimre FCPA dibeni rembe nitie office mar controller mar budget nikech budgets geteka osebedo approved kowuok CC mar national planning kosetere public participation osetim assembly kokalo kuom relevant committee oseng'iye committee of the whole house oseng'iye ma governor osekete kokeni ma budget mar county mara itere ne controller mar budget mosegoe kogno dibeni controller mar budget ka bende wane gi ng'ikruok moro nikech ere kaka gipuodho budget ma bende ging'eyo ni account government over project on source revenue margi. Aparo ni kanyo wasebedo gi ng'ikruok nikech control of budget onego be ni timo nonro kapok opuodho budget ni to kamulieko no nyalo choko pesa maromo kama be en adieri to adieri no nyalo ng'e nadi ong'iyo history maru igni machien gi usesolo machal nadi mar ariyo openjo ni miya justification kata nyisa ne gimomiyo paro ni igane tidhi yudo mang'eny maloyo kama mano kosebedo ketime yo makare kamoro ing'eni ka se wacho ni an adhi choke kama tarama gi wang' matek na dhi choke nikech gima ng'eyo e pacha en niya ka ok atimo kamano to budget ani dhi bedo gi ng'ikruok moro marach kabisa. Ng'ikruok ni akanye nitiere gimiluongo ni chik mawacho ni pesa mitiyogo e county atamalo 30 obed mar development. Koro kadwa ni 30% obed development to koro kiondko moro dwa goya e budget ka nikech osach jotich osekawo bilion 5 kata 6 kaeto mani ng'eni mana msara kende operation mar office ochako kawo bilion 1 koro pesa ma omiya koa Nairobi mane owal gi Senate cha oserumo to chik to wacho na tamalo 30 nyaka atigo e dongruok koro akelo ukora kata kelo ng'iyo mang'eny kata kelo mibadhi koro adwa wuondora kendo agera ni atamalo 30 mar development ni mondo mi kika keth chik
koro en non source revenue koro watiyo kode kaka gimi balance go ting'eni ok idhi yude en juok emomiyo johala dere en koso ng'eyo nikech king'eyo adieri niya budget en 10 billion to chik wacho ni bilion 3 nyaka bed mar dongruok development tiende ni ka in gi 10 billion 7 billion onego itigo ka ng'eny e weche mag msara gi kaka operations kato bilion 3 itiyogo e development tiyudo ni msara kendo osekawo bilion 7 koro operation chakawo bilion mar 2 idong' gachiel koro mondo mi budget odonji koro ichwale malo kes baadaye tiende ni dwadhi miyo jaohala ni tabu mondo mi ang' kosekelo mwanduge to en makoro dwa bandi higni 3 4 higni 5 kaeto obedo kionko gi ywak mapok odwa mane gima osebedo katimre thurwa ka kik ng'ato wuondi VOJ ni wacho ni kineno kamoro ma pending bill nitie yes CMG 2 mokwongo CM governor ni tero gini assembly king'eyo ni pesa ni to kidhi solo usuru to ni ng'eyo ni nikech chik ok oyie ni mondo iket pesa matin atamalo 30 e dongruok koro imedo budget mar 2 assembly imbe ang'o momiyo ni kadho budget ni ting'e ni mae to ok en adieri assembly bende koseyudo ni governor omoko kamarach to gigo bura to giko ni samiloso mari ni ambe wachwale mara mora iye koro yudo ka assembly bende oketo gige gi moko be gimede iye kanyo koro en konya konyi koro en riwruok mag jomibadhi 2 kata iyudo ni koro ng'ama hinyore en japiny project monego tim koro onge koro iyudo ni county otiyo gi pesa te e salaries chik wacho ni msach jotich ok onego kalata malo 35 mar budget kare gin report moko wayudoga mawacho ni county ni notiyo gi pasent 1 kende mar pesa te weche mag dongruok koro pesa dongruok koro onge nikech budget no ng'aw malo pesa olal msara ka in ka county dwa spend 55% mar pesa magin go e msara chik to wacho niya mondo iti maber tiga tamalo 35 tiyudo ni kamoro no yiera governor ambe ka donjo kok karwako joga manyien governor manowuok cha bawena joge koro en cycle ma dhi nyime ka dhi nyime omiyo gima hinyo counties mang'eny mogik en either koso lony aparo ni governors gi bonego water gi puonj mono matin e yor tiyo gomenda kata assemblies wagi bende wamigi e puonj gima mora ni it's not all doom nikech king'iyo report mano auditor general goriga mokalo ni county assemblies 8 noyudo report maber tiende ni e kidieny margi gichako neno ler mak mana ni 2 kuomwa to pod aywago mabe gi Migori ne giyudo advance report advance no ok en gima ber kech onyiso ni gik moko lil dwano biyo tim nonro mar mibadhi gik modo kineno report no kanya kwano nika onde gik moko maricho makiwinjo tinyalo ywago counties assemblies go but kiduogo executive ka chien kacha ne giyudo advance mang'eny gi gimilo ni disclaimer auditor report niga gi kidienje 4 ma wacho ni yes mondo winji mokwongo en an iluongo ni unqualified mano ler kata luwe gimoro ni qualified koro qualified tieni ober mak mana ni 1 2 otimore lakini ok en moro marach ahinya kato kokiduoge mar 3 iluongo ni adverse opinion gini kaber onego koro EACC obiye mondo time nonro tieni orach kato mogik iluongo ni disclaimer eto kata file olalo wang'o fees ma auditor ok nyal kata timo nonro ina 4 go to maber mogik ma iyudo ka onego bed ni ng'ata matayo county kaka governor kata kaka speaker nyako target en unqualified yani maler kidire private sector kuone ma wan watiege an jatim nonro e buge mag kembe ka mi report miluongo ni qualified kata mana disclaimer kata mana adverse ka in jatend kamino tiriembi mane level monego beni wantiere erokamano ahinya kaduoki mana chien bende wan kanyo kod senate iwacho kanyo ni karem nitiere county assemblies mekwa senate bende gi ting' mar ng'eyo ni counties tiyo nade ng'eyo nitie committee ma ochung'ne kaka pesa ma jopiny tiyogo be gisetiyo maber kuom higni 12 gi te mar neno ni pesa ok olal
okaluor mar wacho ni Senate marwa bende osegowa piny. Senate ok en dhi go bura mondo mi watim division of revenue mondo pesa obi e county. Ka pesa osebiro e county, Senate nyaka tim oversight. Oversight ok en kiluongo governor mondo bi uda dhoge mondo wachnu kaka otiyo gi pesa. Koka governor oting'o files maro ire madongo dongo obiro go e Senate. Files gi en magang'o ni sani koka in senator lony ma in ge kwano be onge. Ok in auditor. Kawuono koka idwa nono buge ka gima in auditor. Kendo governor nyisi ni ng'ene auditor cha nobiro to ma nokong'iyo. Chik mar audit orie maler. Ochakore gi entry meeting murado muwach ni wadwa chako audit chieng' makama. Kutieko ubedo gi exit meeting. Wadwaro document makama nyaka uchiwe sa mowinjore. Kata unone tichiwo report. Ka process no luw maber, onge gima koka ichako iting'o ne file mano otami miyo auditor. Ma mibadhi. Koro wach mag briefcases ma iyudo ka wacho ni kamoro jomoko ting'o briefcase dhi e Senate. Ema inyowa. Onge kaka higni 10 gi wiye, Senate osebede Kenya ka, ripode 1128 osegol, to maricho oingo 1000. Timore chamo msara kaka senator. Tiji mar oversight en ang'o? Okay. County ni dwanyore, assembly ni dwanyore, onego bene koyudo ka nitiere cases aina ka. VOJ anyisi ni ya report mar Auditor General kaka gin gi te kata kawuono. Tika ka file no jomitero tera ka EACC ng'eny. Gi ng'eny mabe ok imany kata evidence machielo. Report Auditor General oromo tero ji mang'eny e doho. Mak mana ni report gi kosebire Senate to koro itimo negi panel beating gi dho Kizungu. Koro ni maendi ne imiyo siya matini dhi lokma. Koro Senate be nyaka bed gi lokruok. Tamor ni chien kacha chanche na bede bura moro kano wan gi Senate Public Accounts Committee. Ka achiel gi Auditor General gi Control of Budget gi Migosi Oginde mar EACC. Mane wawinjore ni wadhi bedo gi duol madhi konyo timo nonro yo makare kendo chiwo ler e weche ripode mag counties gi. Kawuono wan kaka jolony kechane riwruok mar accountants e Kenya ka miluongo ni SPAC, wambe wan gi ng'atwa mwakete Senate Public Accounts Committee. Okay. Ma ni liaison officer ma okonyo lero wach. Sami kelo report kaka governor ne Senate to ng'amogo report no seyo ken kata accountant. Wak CMA ni ma ng'atwa. Ka en ng'atwa to waluonge be mondo imbe wakete no pim no to ere kaka okitim gik molore gi chik gi puonj manwa mi kaka chiel kuomwa. Tene wakawo ni professional wakawo ne disciplinary process. Mane mabro miyo wabedo gi lony makare kod telo makare e counties wage. Omiyo Senate chien kacha kosetimo maber, ageno ni ginyalo medo kelo lokruok mondo mi gigo time yo makare. Erokamano. Nitie gik maber ma bende Senate osetemo nikech anyalo paro chien kacha ne gigomba ka gima waluongo ni disbursement schedule mangiso kaka pesa onego bed ni dhi ne counties mekwa. Of course CS Mbadi nyocho wacho ni pesa osekow te mar financial year mokalo chien magionge gi gowi mora mora ne county governments mekwa. Disbursement schedule ma Senate jagolo ni wanyalo wacho ni en bo nyalo konyo. Apparent disbursement schedule to be gima lich ahinya nikech gima duong' en ni treasury kata pis motel gi Mheshimiwa Mbadi kinde mowinjore nyaka gol ne counties pesa mondo mikige kwam gi gik monego gitim. Senate onego ne mano timore, mano ni kare. But gima duong' ahinya ma aparo ni Senate bendo onego tiye kendo konye jopiny ka achiel kata mana gi the control of budget gi Central Bank. Yes. Manitiere account ma itime gimoro ne voiding. Nitiere mibadhi moro ma ka county assembly kata executive oseloso list mag jomodwa ni mondo chul. Mogo sei mokete gi window mar iro ni IFMIS. Kosekete moro report ne auditor ne control of budget ma control ogoni mane kare chuluru jogi. To gidok kacha to gitimo gimoro ni voiding. Koro in gi ja ohala moro kama en find osiko ringa ka control of budget iga dhi iga duogo to ka osemi approval tichulo jomoko. Apa ni mano ne ging'ado kendo ne giwuoyo gi Central Bank ka jel control of budget
system mikelo manyien idhi loke mondo mi mano kik bedi. Mar ariyo, Senate bende nitie kaka osetemo mondo mi gine chik mano wacho cha no kadhe se mamiyo assembly koro bed gi teko omiyo kadhe be Senate otimo maber one kama gitemo maber nyaka pogi kadho chik no dhi miyo counties wagi kore tayo e yo maber omiyo kanyo tadwoko ne Senate erokamano. Erokamano nya. Wach moro machielo kaendi mabende osebedo ka chendo. Nya waneno kanyo ka functions mamoko mane odiedo mane sirikal mamalo nene go 14 jatend piny no declare ni nyaka koro kete lwet county governments. Be county governments dhi bedo gi nyalo mar timo chenro maromo 14 gi te. Ang'eni chik to express on that. Waseng'eng'i komunitie. Aparo ni kero timo maber kao tijego odwok ne counties nikech chik nyaka walu. Mak mana niya. Nyaka wabed gi gimno ne honest conversation. Ing'eni kata mana muma wacho niya. Kumi matin tigo maber. Ono mika koro mi mang'eny to wan gadieri nyalo tiyogo maber. Yes. Matin mose mi counties wagi ogisetiyogo maber. And report card margi rach kaka wacho cho. Omiyo en gima nyaka wadog chien wapenjre. Ang'eni jo counties bo wacho ni mibadhi to ni kamora mora. Kata dhi mana national government mibadhi nitie. Adwa wacho kama nikech lony mara. Aseneno ripode mag county assemblies gi executive te mag devolved units. Iyudo ni 2% kende emaler. Aseneno ripode the executive tiende ni state department ministry ka ministry motelne gi PS. 55% ler. 45% rach. Aseneno ripode mag parastatal kata kembe ma sirkal nego. 69% ler. 31% rach. Omiyo kidwaro kama gik moko rach mogik. En kar 98 koso kar 33 maricho koso kar 45 maricho. Tiende ni kidhi office president 45% rach. Kidhi parastatal 31% rach. Kibire counties 98% rach. Nyaka jogi dog chien omiyo function momegi oto ber kech mago tijegi. Mak mana. Nyaka wabed gi mbaka matut ni to ere kaka wadwa tayo counties. Okinya bedo ni counties wa olokore employment bureaus ma indike mana ji tich to gimindiko gi magetimo ji mang'eny. Koro wachalo pesa mitero mwalo kate donjo mana e salaries. Kato ka gisendiko ji mang'eny to koro giywak ni wadwaro momani waonge pesa dongruok. Adieri king'iyo counties wa mitimo audit. Be the kind of numbers magin go kaka jotich onego gibedgo. Donge nitie mamoko mane gikaw from the defunct local authorities. Negi kaw from defunct local authorities higni madhi 10 gi wiye. Nyaka negi defunct local authorities de chien. Kata ne bed man ne kaw ji adi mosa retire e joma ne kae local authorities go. Mano miriambo mar wuondruok. Ji adi ma gisendiko. Iyudo ka governor odonjro ndiko dhano madhi 1,000. Kapok otimo kata nonro ni to joma nitie gi ghost workers be nitie eka. Ok samoro chopo singo mar kata dhi mana report gi sani VOJ. Yes. Ibo yudo ka nitie jomoko michulo moko kadha IFMIS. Nango. Gini luoro gi toke ka. Report wach. Nitiere mibadhi. Koro payroll ka nitie kuo to nitiere over ng'ata director. Kineno jomiluongo ni directors kata counties jomoko mako dhogi. Nyaka obed gi system moro malong'o. Directors yes meji teach to mana mowinjore. Kik wa create tije ma kamora mora yud ma director kae to moko bentie ma ka ng'ato biro to mar ng'ane mana yudo ka gi okadwa abiro gi meka. So wasebedo gi in discipline management mar human resource. Nitiere files moko mag HR moko kineno ma counties tia mana gi ng'wech. Iyudo ka nitie counties wa moko ma dwe ni iyudo msara VOJ. Dwe manyien in gi payslip tionge msara. Nitie gik moko maricho matimre thuok. Anyalo paro kada mana dakteche moko e counties moko ywak ni statutory deductions ing'ado gi pesa mar shagi ni to ok bed remitted. Ing'ado pesa mar NSSF ok bed remitted. Pesa gi mag sacco loans ing'ado payslip ineno ka obedo deducted to ok bed remitted to the relevant saccos. Kata mana ushuru ging'ado to ogi mi kere. Magi gik ma nyaka jowagi ae nikech gimomiyo gitimo magi. Iyudo ka koro sedhi othung' to koro budget cha gi pesa moyudo koro kogo kwan to ok donji.
koro gigi ng'ado tikoni wabiro chulo mar jo KRA goloko kech kamoro yudo bilion milion 500 to msara midwa chulo dweno en milion 540 mane overall payroll ko kigolo deduction odong milion 450 to bilion yudo milion 500 donge chulo mana msara ni to deduction katiko ni wabiro deal go bang kiny ka jatich odhi hospital ni mondo thiedhi tiyudo ka koro sha olore oko ng'ame wacho ne rach ne sirkal rach kendo iwacho sirkal mamalo sha ok ti nango poko chulo mage gik ma nyaka koro wapuonjre to ere kaka wanyalo konyo omiyo mana kaka wacho choncha go budget kalure gi nyalo mari kata mane ODVOJ ok inya bedo ni msachi 100,000 to ka yudo msara to jotije michulo ma odi ka kende koloro gi salary en 130 tieni nyaka ibed jagowi ma inisik yola yolka to idino bugo mokrum nyaka kore duok budget piny kane dake ot mane ichulo siling 70,000 to 100 koro doge ot michulo siling 30,000 iwe thuolo ne 40,000 by msachi ni mondo mi otim gik mamoko mondo mi kore chugo wi mane olo ka mondo idag maber to adieri makende ni king'iyo kaka counties wage tiyo sana en ni okwabi konyore nyaka county ka county chun gi chik ni chik wacho ni en kabeta tamalo 35 mar msara oket chik ma wacho ni karach to mane mobedi to wanyalo miyo gi window period mar higa achiel jomokadho mondo duoko piny ka kamano to governors gi ema koro okoyiene gi mondo gindik ng'ata nyaka chieng' gini dog piny or nyaka chieng' msach gi kata yuto mar county dhi malo machope kama ginyalo yudo kaka ginyalo nikech sani gima timore counties wagi nikech msaya ni malo koro gileko mane pesa wane omedre mondo mi wayud kaka wayudo thuolo kata wayud kaka wafuong'ore mondo wachul msara mana miyo ka koro pesa wenge te ng'iyo malo ni ere kaka division of revenue ni nyalo dhi malo mondo mi kana ayudo bilion 7 kwa malo koro ayud bilion 8 dipoko konya matin koro ayud bilion 10 koro wachagore ni adwaro health nyaka be health devolve koro miya uru pesa health gite samo winjore mano biro mana timre lakini wapenjre penjo kata sani ng'iye pesa ma social health authority chulo counties wagite king'iyo kata counties mawacho ni msaji ni on source revenue medore thothgi en weche mag health pesa michulo sani e level 4 gi level 5 gi level 3 hospitals en pesa maber ma kotigo e nyayo kata mana weche thieth to wadhi bedo maber. Okay, erokamano. FCPA donge nyalo bedo ni wan bende wan gi gima waluongo ni over expectation, geno mang'eny kuom sirikal mar kor gwengegi sama ji go campaign osing'ne ji tich ni sirikanda biro ndiko ji tich. Ka governor otimo mano dong chal ka gima koro chopo singo mare mar campaign. En kare kitimo singo teri chopo singo ni to king'ene kidwa ing'ene ok inya manyo gimikia kore ok anya dhi chunga gavana ka kia tij gavana nyaka ng'e tij gavana sama chung gavana ng'ene kaka gavana oyiena ndiko ji adi mabiro e ofisa ka to chief officers kata ginene kata waziri madhi bedo go ginadi ing'e officers minyalo jasi ji gin kamoro ji 20 kata 30 itidwa manyo nafasi idwa wacho promise dhano 300 kaka mage gik makelo tabuo ng'eyo tiji kaeto gima be dhano nego tim eni ber ka dhano nigi lony e tich magi dwaro. Okay. Gima inyo jowa ahinya iyudo ni dhano thothgi kao tije ma ok gi understand. Ing'e ni bedo governor opogore gi bedo kata mana kaka senator. Senator ing'ene idhi yale bunge kucho iwuoyo mang'eny kata inyalo kelo kata motion kata nyaka ibed ni maber e wuoyo. Governor wuoyo ok bi mi tich. Nyaka ibed gi kathera kata lony mong'eyo ni adwa tayo county nang'o. Nyaka understand the fiscal space midwa tiye. Ni to pesa madhi yudo en marom nade. Tadwa kelo weche mag dongruok. Ere kaka dwa yaro weche. So it's more managerial. Idwa inspire you teach. Mondo giti motegno.
mondo mi jothijo matiyo osiptende othiedh jotuo. Mondo mi mano timre, ka ionge lony, tibro yudo ni kamoro in pok ni bedo kata gi bura mar staff midwa wuoyo kata gi jotich e weche mag kaka onego bedni gitiyo. Ikia kata mana policies makare monegi keti. Governor and the head of executive. Obedo gi cabinet necha. Ere kaka vision idwa translate to jotich man piny ka. Ere kaka idwa motivate workers gi. They pay me ulogi. How soon do you pay them? Kidwa chula msara bang dweche adek. Ere kaka paro gi pachi na dhi miyi the best output. So ka an governor, mago gik manyaka bede pacha. To bedo mane pacha ka history mara gi lony mara oyiena mondo mi apar e level no. Mana kaka ibede pod. Ing'eni nitiere pod level engagement ng'amba jatelo man malo nyaka ng'i matut ochalo winyo me kor lwasi maneno piny te. Ok inya bedo jatelo man malo to pachi chalo nyamora ginene kudi moro machamo ga oduma cheluona ngocha. Thoth koso. Moro machamo oduma e puodho cha kungu ing'ene neno mana ginene oduma metiende kanyero maralum mochamo no. Okone kata lot modhi ng'ado kodhi e yien machielo. View mari is myopic with Kisungu. Wadwaro ni gavana nyaka bed ng'ama nigi broader view ma kichako wacho lek mari tinyalo translate gi actionable points tibedo gi strategic teams makonyi mondo mi implement agenda nino. Mana chakre gi the right person ma in charge of finance. Budget nyaka igor makare. Kech kanye kama weche te gore go piny. Ka budget igoro mobam to gimoro momedwaro kibitimo. Erokamano. Make mana kanyo FCPS bon kuom wach maleo mapoko dwaro neno kinyi makawuono watemogo tamsi kendo ng'iya nena ni to wasedhach nade ka watemo rieyo kaka pes jopiny tiyogo e counties mekwa. Ka waduogo tok weche manyien FCPA abro kwayo ni ng'iya nena wach mar pesa ma wuok e national government to dhi ne county governments cha. Chik wacho ni onego bedni tiyo gi last audited accounts. To mano poko timore. Ang'e ni chien kocha National Assembly ne okaso wach mar kolo matut audited accounts ne gitemo kete mondo bed more recent. To kara kamano pok wachope okang' makamano. Mae momiyo counties pod oywak ni 415 miwacho ni to pod wan chien. Onego bed adi. Make mana kanyo Sadek mar okinyi weche manyien kod Vincent Otieno. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 00025 Weche kod chike mantie nyaka lu. Nyakwara Mogi, e kindeni ma ikori ne yepo mag sikunde, kik iyudri kama tek ewi dwaro mar pesa mar school fee. Sani kokalo e logbook mari mar apiko no, inyalo yudo hola mapiyo maromo nyaka 90,000 maonge achiedh nade, mane e bwo seche 2 to ichule mana matintin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Mogo logbook loan mi thuolo e yo mayom maonge chwero luya. Ne mathoth, chikiti pile ka pile e chenro mago opogore iwinj maling'ling kaka inyalo yudo hola mar school fee kod hola mamoko mana gi Mogo logbook loans e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaore Nyakwara Mogajwang kendo machiegni duol machune kedo kod ratiro mag oganda e pacho ka dwaro mondo mi koro chul jogo mane oneno matek e kinde mag ng'anyo chudo mabende giwacho ni ok onego bedo mar omenda kende. Duol no ojiwo jokanyo mag komiti bende ne ochuoye kod jatend piny William Ruto mondo mi ne ngi wachno ka koro ginyiso komiti go mondo mi one ni chenro no biro timore yo makare kendo yo manigi adiera maonge kod ng'ikruok moro amora. Ma biro mana bang' ka duol no ne osegolo lipodgi e wi sand ma jokenya osebedo kakale e thuolo mar higni 2 machien ka bende giwacho ni oganda jokenya thothgi osebed ka erocho ratijgi e kinde mag ng'anyo. The period that has been given to the task force
is, I think, very short. If you look at 120 days, we need to do proper profiling, we need to do proper reaching out, we need to do public participation. Weche mamoko nyakwara Mogajwang en jodak kar thieth na Mayala rwako gimor mokalo wach mar duogo mar kambi mar Dominion Farms Limited kar thieth no. Kambino ma en mar jago moro mawuok e pinje jorochere. Wuon kambino manyinge Borges ne olando chenro mabende en godo mar duogo dhi nyime kod tich kar thieth no Mayala wach moduoko geno mokalo ne jodak e alwora no. Jafom mar County ma Siaya Joja Molo giler mathoth wachni. Amor ka winjo ni Calvin duogo. Diga machien mane Calvin ne nitie. Calvin nokelonwa yadh thuol. Ma onge ng'at mane tho ni thuol okayo. Calvin nokonyo nyaka mine mane tiye i farm ka. Negi wayudo nyaka kaka nyithindwa dhi sikul, nyithindo rwakore, koro amor ka Calvin obiro. Adiera makende, Calvin Bajas kane nitie gweng' kae niko. Ni waneno kata dalili mantie gweng' kae ne nitie lokruok mabor kabisa kwa ng'iyo kod sani. Mago jopiny gwenge ma Kadenge kama otodo Mayala nitie ka gin gi mor mokalo koluwore gi milome manyo gi winjo ni jaket mwandu ma wuon kambi Dominion Calvin Bajas duogo chako tich kendo e thidhia Mayala kuno ka Patrice Jonyo kod Ben Owino oywak ni gisebedo ka gichandore makalo nyaka ne jaket mwandu no wuogi higni 5 mokalo. Calvin nyaka ka onge gimora mora mwaseneno maber kendo chandruok mwasebet kwa neno. Nyaka Calvin nyaka kata tich mane Calvin konyo go kijande neno chung. Kijande wa koro wuotha miyo moko donjo kata turo utiji. Koro Calvin kanyalo biro amor matek. An amor mar duogo Kevin Calvin Bajas. Gimomi amor nikech kanen ka mchele ne koloso ne wanyiew bei mayot. Kuom mano koro gin gi geno ni duogo mar jaket mwandu no dhi chako loko ngima gi kendo. Koro wan wamor kodon nikech kodon to dhi create nwa tije mang'eny ma jopiny dhi yudo tich. Calvin Bajas emnong'e rito nwa dikes. Mako biro to wan gi geno no dhi timonwa maintenance maber ma pi ok nyal chandowa kaka chandowaga. Calvin oduogo wapar no wanyalo yudo ngima mane machon chande. Kone wapar mondo wadware mondo obi oduoknwa piny wakech piny koro kethre wayak nyal dhi skul piny rach kech kayo ji dhano thagre left and right. Magi giwacho ka Francis Amolo kod Jojo Nyango opuoyo gavana ma Siaya James Orengo kuom yawo thuolo ne joket mwandu mak mana ni gikwayo josiasa mondo mi koro kik tunge kendo kaka ne otimore thuolo mokalo chande. Wan Siaya County nyocha wan county ma wan gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moronge. Lakini kalure kod effort mar gavana wan kod Siriwo Rice Mill to kendo duogo mar Calvin enu pak maduong' kabisa nikech wan sure no wadhi bedo kod kambi mar niang' to mchele bende dhi medre. Kwayo ni josiasa ma jothurwa kik wago siasa moro mar riembo jaket mwandu. Wakel jaket mwandu Siaya kae mondo mi wati maber nyithiwa onwang' chiemo moindewa onwang' kuonde matime ohala mondo Siaya County bo onwang'e osur kuom jaket mwandu. Migosi Bajas nyolando ne ochano duogo kendo chako tich ayanga e thidhia Mayala kuno. The local people have been trying to get me back here forever. So, I will start the rebuilding process again. Everything we did before will be back. Everything's coming back. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwara Mogajwang kwa were motimore County ma Siaya wadhi nyaka County ma Homa Bay. Nyakwara Mogi en mana ndalo achiel kende tok jatend piny William Ruto sidha yanga kata yawa yanga romo mar lochgwe Revolution Conference e County no. Odiochieng' kawuono chenro buora biro dhi nyime County no kachiel otudore gi jafwambo mar County ma Homa Bay Ali Abich mondo mi onyiswa ni to nyaka gi sani chenro chal nade to ang'o ma onego beni koro jowinjo geno yudo kotenore kod wach mar romo mar kor gwenge. Abich ka iwinja ichiew nade County ma Homa Bay to nyaka sani chenro chal nade kotenore kod romo mar Devolution. Vincent erokamano wan kare County niendi ma Homa Bay kendo romo malos mar kor gwenge mabagi County ma Homa Bay kandi ala tuke skul sekondar ma Homa Bay donje odiochieng' mar ariyo odiochieng' ma kawuono Vincent kendo ogai mar ODM Raila Odinga wendo modelo odiochieng' ma kawuono ka obiro chiwo twak mare kaluwore kod kaka sirikande ma County osebedo ka itayo nyaka ne chaki loch mar kor gwenge koro sani koro higni 12 ka Raila Odinga biro chiwo twak mare ka saboro kanyo kendo en wendo model ma kawuono biro goyo twak mare moyiedhi e weche kata kaluwore kod romo ma okelo counties 47 mochokore e laptuke ma Homa Bay kandi ma ng'iyo kaka kende ma counties osegoyo weche mag dongruok mag counties. Vincent odiochieng' manyoro ne jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo yanga romo ma kamae ka
gima ne jatend piny owacho ahinya en kedo kod weche ma mibadhi kaneno ka ose ahinya committees mag od bura kod senate mawacho ni osebedo ka nyalo mibadhi ka gikawo asoya ka kuom governors kata jotend migepe ma chopo nyimgi mondo duok penjo mopogore kaluwore kod tijegi magitimo migepe mopogore kaachiel kod counties mopogore ka oko ni ok en gima ne kare kendo onego bed ni sama jood bura timo tijegi to gitim makare ka gindiko report mowinjore to ok ndiko report mana bang' ka giseromo met bile owacho ni gisebedo ka gikawo kuom jotend migepe kata governors machopo nyimgi mondo duok penjo ahinya to motenore kod kaka chenro mag dongruok dhi nyime e kuonde ma gintiere. Vincent odiochieng' ma kawuono mopogore kod twak midhigola yanga kod ogai ma ODM Raila Odinga en nitiere chenro mathoth madhi nyime miluongo gi dho ngere ni side events madhi nyime e tents mopogore opogore e lap tije kandi kamoting'o go mbaka weche mag pur, weche mag pith, weche mag thieth, weche mag kedo kod MOU kaachiel kod lwenje mag kit chwech kaachiel kod migepe mopogore opogore ma oketi kendo goye mbaka ma otelo kod governors kaachiel kod jogo eko mawuok e riwruoge moko mag sirikal kaachiel kod mago maok mag sirikal maneno ni moko kuom chandruoge ma osebedo ka chendo ahinya to e kaunti ma pacho kaendi ong'e kaka inyalo ked kodgi kaachiel kod sungruok paro e wi ng'eyo ni to ere kaka jolony nyalo nywako lwedo sirikande mag kaunti mag tieko bidiro machalo kamano. Bende nitiere twak mabiro dhi nyime e weche mar kedo kod pek mikelo kod futo mar yamo kor lwasi maneno ka nitie jolony mopogore opogore e weche mag kor lwasi kaachiel kod weche mag ng'eyo kaka inyalo konye kedo kod midhiero mikelo kod futo mar yamo kor lwasi kendo gin chenro mopogore opogore ma sama wuoyo kod nene Vincent osechakore tents mopogore kaneno ka diligence kata jokanyo ma bende oseketo nyingi madonjo e romo kamaendi bende medo mol achiel kachiel lap tuke kandi mondo mi giwinj ni to ginano gin ma kawuono dhi nyime kawe kod okenge ma loch mar kor gwenge osegoyo nyaka ne chake higa mag 2013. Odiochieng' ma kawuono Vincent bende governors mopogore opogore mawuok e counties ma koro yuoro kaendi bende doyudo thuolo mar keto lela mo kuom okenge mag dongruok kata chenro mopogore opogore ma gisebedo ka gitayo e counties ma to ming'eyo ni en bende en chenro ma kaunti ma onyalo somo e rieko kata weche mag dongruok ma nyawargi timo kata okenge moko ma kauntis mamoko keto mano ni chenro makare odhi chenro mag yudhe makare kauntis ma gintiere. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ne waneno komako dhoji nono ahinya kaluwore kod kit kaka noketo kaka kaunti ma Murang'a itayo e weche mag choko osuru, e weche mag pur kaachiel kod weche mag thieth mathothne gin gigo eko ma itimo yor lony manyasani ma owacho ni oketo mar konyo e tieko mibadhi ma samoro nyalo wuok e kaunti ne kanyo kendo neno ka ne en presentation mane oketo ma thothne neno ka ne omako dhoji nono kaluwore kod kaka opando tich e kaunti ma Murang'a. Vincent odiochieng' ma kawuono bende en thuolo mar mondo mi counties mopogore opogore osom riekni e weche mag thieth, e weche mag pur, weche mopogore opogore ma counties mamoko timo kata mosedhi maber maloyo counties mamoko mondo mi gin bende gisom e paro ni to gin ang'o gin ma ginyalo medo mar konyo e bero chenro mag dongruok ma jopiny yudo e counties ma gintiere. Koro gisani endi mano gima dhi nyime ka nitie twak mopogore opogore madhi madhi nyime e tents mopogore kaendi ka koro dito mondo mi ogai mar ODM Raila Odinga omol kaendi kar saa 8 mondo mi koro ochiwo ayanga twak mare kaluwore kod chenro mag loch mar kor gwenge gigo eko maneno ni onego bed ni sirikal mamalo timo kata sirikal mag kaunti timo mar konyo e bero ngima jopiny e counties mopogore pacho kaendi ka wang'eyo ni ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka biro ahinya mondo mi omi counties kata tend counties ma pacho kaendi teko mar tayo tijegi kaka owinjore kendo osebedo ka okedo ahinya mondo mi omenda oor ne counties e wang' saa ma ndideko manyalo ng'iko chenro mag tich ne sirikande mag kaunti kod bende kedo kod mibadhi ma osebedo ka go tachne kuom counties mopogore kaendi kendo wang'eyo ni mano achiel kuom twak ma Raila Odinga biro golo odiochieng' ma kawuono kod okenge ma koro paro ni onego bed ni keto mar konyo e medo bero ahinya loch mar kor gwenge manoketi mar konyo bero ngima jopiny kod neno ni chenro mag dongruok kata chenro mag sirikal ochopo machiegni gi jopiny kama entiere. Bende Vincent obiro yudo thuolo mar go mbaka gi moko kuom jopiny ma bende waneno ka oseyuoro kani to geto pachgi en ang'o kaluwore gi chenro mag dongruok ma sirikande mag kaunti osebedo ka timonegi nyaka ne loch mar kor gwenge
chakre 2013 kume odiochieng' ma kawuono nitie chenro mathoth ahinya ka kawuono en amede mar romo makama ka odiochieng' makiny koro ibiro luonge kendo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki biro molo kaendi mar loro ayanga romo mar loch mar kor gwenge kata Division Conference ma higa mag 2015 mane obagi e kaunti ma Homa Bay kandi chakre odiochieng' manyoro Vincent. Abich, mana ka nyalo penji kapok iweya, iwacho kacha ni nitiere nyisruok moko mopogore opogore mabende counties nyiso tenants mopogore opogore. Counties wa kaka county ma Kisumu nyose nyiso margi, counties wa moko to koro nyiso ang'o e kinde romo mar devolution nindi. Kamano Vincent, jone counties pamen kod abiriyo manyiso ma kuom lony magin go kendo mag romo magin kaachiel kod pogore magitimo e counties magi mar konyo e bero ngima jodak e county go eko. Nyoro ne wawuotho kata booth mar county ma Homa Bay kandi kama noneno chenro mopogore ma sirikal county timo nyaka plan mantiere mar keto Homa Bay county mondo obed koro boma maduong' kata city bang' kochopo higa mag 2015 kendo noneno ka county ma Homa Bay noketo ikruok mag kata okenge mag go kelo kod endo ma to ka inyuolo ma kuom dweche ochiko nyaka sani gi referral hospital ma Homa Bay kandi onge report moro amora mosewuok kuom nyathi ma to kinyuolo mane osebedo ka ng'eny e kaunti ma Homa Bay kandi kuom thuolo machien kendo mano achiel kuom gigo mana ne okasiro tende kata booth mar sirikand kaunti ma Homa Bay achiel kuom gigo mane giketo ka kaunti ma Migori bende oyudo thuolo mar wuotho e booth mar kaunti ma Migori mane wayudo ka chenro mopogore weche mag pur naneno kanyo weche mag somo kaachiel kod chenro mamoko machalo weche mag thieth bero sekta mar somo mar nyithindo matindo ne waneno ka nitiere e tent kata e booth mar kaunti nendo ma Migori ka kaunti ma Masia bende nono ka nitiere chenro mopogore opogore kamoting'o nyiso kit luoko timbegi chenro mopogore plans mantiere mar bero kaunti ma Siaya kaluwore kod plan moket chenro moketi mag dongruok ma sirikand James Orengo keto ma konyo bero ngima jodak e kaunti nendo ma Siaya ka bende tent ma kaunti ma Kisumu nono ka nitiere chenro mag dongruok mopogore ma gavana Nyang'o ne oketo kanyo mar temo keto lela ni kaunti ma Kisumu osego okang' weche mag dongruok nyaka ne chak loch mar kor gwenge kendo mopogore kod counties ma Kaluka Vincent ne waneno ka nitiere mwandu mar gik madongo ahinya ma sirikande mamoko mawuok oko mar Lunya Sakani noketo. Ne waneno ka Murang'a noketo magi, kaunti ma Kitui, kaunti ma Uasin Gishu, kaunti ma Mombasa noketo chenro mopogore opogore to en en thuolo ma bende ni kaunti machielo nyalo bedo kod paro masomo ni to kaunti ang'o ma kaunti machielo timo ma onyalo somo rieko mar koro konyo bero ngima jodak kata ngima jo kaunti ne motiye kendo thuolo ma koro gavana tiyo godo mar ng'iyo ni to ang'o manyalo medo kaluwore kod gigo motimo mar konyo bero ngima jodak kopkom kata kopo kata ng'iyo kit kaka kaunti machielo timo gigene mag dongruok e sektas mopogore ahinya to ne chenro madongo ma koro noseduogi ne kaunti miting'o chenro mar somo ne jopuonjre mag ECD chenro mar thieth chenro mar pur chenro mar ng'iyo kedo kod weche mag midhiero mag pi e kind chenro mathoth mokalo ma bende mulo ahinya to ngima japiny ma kawaida modak e kor gwenge mondo mi ong'e ni to ang'o ma devolution kata loch mar kor gwenge kelo kama entiere e kor gwenge koro mae achiel kuom gigo ma waseneno ma kama kendo pod odhi nyime kod luoro booths kata tents ma counties oketo liege mondo wang'e ni to ere kata siri mane kata pek mane manitiere ma kaunti machielo logo nyawadgi e weche mag dongruok manitimo kauntis gi Vincent. Erokamano ahinya Abich kuom miya lipot maleo kotenore kod kaka chenro dhi nyime e booths kata tents mopogore opogore ma bende koro counties sume paro kata sume riekni mag dongruok. Erokamano ahinya Abich kuom lipot machalo kamano Nyakwara Mogajwang'. Kopogore gi mano Nyakwara Mogi wadhi nyaka kaunti ma Migori kama yudo ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro sidho ayanga chenro mag gedo mag udi mane ogiyot chenro bende biro timore boma ma Wendo ma en koluwore gi bedo ni otimo limbe kono e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono kama bende obiro rome kod jotelo mawuok e kaunti no kaeto bang'e obiro bedo kod romo ma ching' gi jopiny e alap ma Sony Sugar. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma gi ler mathoth e wachni. Limbe ni ma jatend piny Kenya kaunti ma Migori korwako jotelo mopogore opogore kaunti ma Migori ma bende wacho ni en mano mar ber. Joel Brendo ma Wendo wuol to win wando mor kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto ka bende wacho ni limbe no dhi nyuolo lew mopogore opogore ma oting'o chakruok mar gedo mag ute manengo gi yot e gwego mag Wendo. Mae bende osir kod warrep machon ma Central Sakwa Johnson Owero ma ne okono oganda duto e kaunti ma Migori ni orwak jatend piny Kenya e kaunti ma Migori. E seche ma jatend piny Kenya William Ruto kolimo kaunti ma Migori, achiel kuom jolar kom mar director e Sugar Board Andu Abade
Bende nyaka sani koro kwa jatend piny Kenya ne kawo limo kaunti ma Migori koro wuo e weche mag chudo mag gope mag jopur niang' kaachiel kod mago mag jotich masoni. Wakwayo sirikal mondo ogol pesa mondo ochul jopur mondo giyud kaka nyithindgi nyalo ter e skul. Mar ariyo, jotich bende nitie ma bende nigi their dues arrears gi, bende wakwayo sirikal mondo mi ogolnegi arrears gi, kaya suppliers bende ogolnegi pesa gi mondo mi wadong' ni koro wan gi new investor, we begin on a new chapter. To yie mondo mi owinjnwa e weche machandowa giendi mondo mi wabed kod kwe chunywa kaka jopur. Abade ne owacho ni jopur mathoth mane ochung' ne kambino mar Sony kane pok oket lwet ji giwegi nyaka sani koro okwamo ka bende deber komenda ni koro igolo mapiyo piyo. Bende ne okwayo jatend piny Kenya mondo koro konygi e neno ni yiero mar directors e Sugar Board koro tim mapiyo piyo mondo jopur kod ber ka okum board ni. Kenya Sugar Board manyocha ne ochuogi gi chik manyien mar sirikal sani osebedo kapok otimo yiero, to jakom mar board osebedo e ofis nyaka ne yiere dwe mar 11 higa mokadho to onge gi directors. Omiyo wakwani mondo intervene mondo donje wach ni endi mondo mi luongnwa yiero mondo dhi oyier jotelo manyalo telo ne sukari e yo makare. Kane ber to rais ochako wachnwa e kendo en ni wan kaka jo Southern Region bonus man niang' mosekoter jomo Mumias nyocha ne osekodhi omiyo bonus. Kwan bende kwayo maduong' en ni mondo miwa bonus waniendi. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Watudre ka ng'oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyo ni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya mwenyewe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Mana kamano nyakura mgajwanga na gomba kagi Vincent chien kacha samakuru penjo ali ya beach nito county maya no pedango e DevCon 2025 nyane no kanyo kama Queen County oketo exhibition mag wuoch magitwango opira magiloso matini gitemo tego gimolo ni cottage industries magge e county makitui bende nyoketo kambi magitwango uniform mag jotich kendo kada mar polisi ginyalo twanga county ka county nyaka bet kod gima ginyalo timo. Ndalo moko ne devolution conference otimore Kirinyaga county, to nitie county moro moko e piny luo maji nowuoye marach kuome nikech ne onge gima ne gi exhibit kanyo, mana piche mag legends kende mane gi muono. Koro ka president timo rounds ni to un county makama un gango to usetiyo gi teko mar weyo machalo nade, nyaka wasung gik ma wan go. Ka en weche mag sunflower, wanyalo wacho ni sunflower ni wan gi gimiro ni value addition. Wagolo sunflower oil, chiemb dhok bende wagolo. Ka en pamba kata cotton, to cotton cake nitie ka, to wan gi mo mabende wathiwo mar pamba, kendo wantiere kod material minyalo twang' godo nanga. Mago e gima onego beni counties mekwa timo. Koro committees mag counties nyaka koro ti mariek. Otimore marach ni okayudo thuolo mar wuok Nairobi kaka dhi Homa Bay. Na chano ni mondo adhi Homa Bay adhi ane gi wang'a ni to Kirinyaga lo wagango, Uasin Gishu lo wagango, Irungu Kang'ata lo wagango kotiyo gi weche mag ICT, weche mag keyo yedhe. To Makueni County Mutula Kilonzo ang'eni nyonge nyene romo makelo kanyakla okinde yo Coast Region kocha. To an gi geno bro yore nyasi makawuono gi makinyne. To Kitui County lo wagango.
To Vihiga County gin gang'o ma wan waonge go. Kisii County nokelo ang'o? Murang'a County nokelo ang'o? Mane PM maber, en PM mar sungo nyalo ma county ka county nigo. Nyakwara Mugajwang'. Nanno ka jomoko jaro county moro ni gin gibiro gipedho mana buge mondike. To iluongo ni devolution at 12. Kana wuoyo chien kacha gi jakom Raila Odinga kane olaro kom mar president 2022 kane apenje ni to chandruok mane maduong' mamako devolve units mekwa. Nowacho ni wach mar benchmarking ma jochoki dhi e piny Russia. Israel emane ji ne dhi e mang'eny. Ni dhi puonjore weche mag tiyo gi teknoloji e weche mag pur. To ka giduogo to onge gima lich ma ahinya mitimo. Obed county executive committee members, obed kata mana governors themselves, obed kata mana MCAs, samoro committee mar pur gi trade. Dhi Israel puonjore weche mag irrigation. To gidhi mana Naivasha ka gipuonjore gima itime lope madongo Naivasha ka ni time nade kata mana Narok ka. Koro gin mbaka ma nyaka wago. To mogik tik kaka nasewacho, Calvin Burgess mar Dominion duogo kendo. Nyaka jotend siasa kaka jopiny giwegi owacho ni nyaka create an enabling environment mondo investor oket mwandu ne kanyo. Kanitiere MOU ma dhi bedo signed, close momulo weche mag jopiny, ing'iya nena. Of course nema bende biro timo environmental audit margi. To wang'iyo ni to wanyalo yiengo ratil kanya nikech ber kikwadar jokama. Jomoko gombe agomba. Kobiro to we must guard it jealously. Nyakwa make motegno mondo kik odaro dhi kama chielo. En saa 3:22 marukinyi. Wendo mara ponitie kanya kwa Mogedwa ni koro to atiek kode twak ma wan go kinyi makawuono. FCPA oyawre kendo machigni. Oyawre ahinya kendo amora ahinya gi twak. Erokamano. Kane pok wadhi e yweyo na penjo ni chandruok ma governor osebedo ka wacho ni pesa onego beni miyo gi kalore koda the last audited accounts mag national government. To mano for a long period of time pok notimorega. Aparo ni nitiere ng'ikruok kuonde ariyo. Mokwongo ni the last audited accounts chien kacha ne wan gi deko kata delay audit mar office mar auditor general. Iyudo ni igarumo to kawo higni ariyo kapok gitieko audit. Apani mano ne giseloso tinde gitimo audit e kinde mowinjore. Mano miyo kane waloso chien kacha na achiwo ranyisi mar kaka counties wa osetimo e ripode manosegolgi. Yes. Kendo to mano ne report mar 2023-2024. Tieni mano is the last audited report. Okay. Mark man. Those audited report nyaka be tabled the parliament. Ma en Senate. Senate nyaka puodh repode gi magi kadhgi. Gimomiyo pok Senate okadho report mar 2023-24 monde mano tigo bed kaka last audited. Koro zigo yiege dhod Senate. Kech auditor general to nosetieko gi mare. Koro gine monego gikadh mapiyo piyo. Seche moko gikawo report kata higa achiel kapod giluororego. Chutho gi pacha ta aneno ni gima Senate luorore repode mang'eny ka auditor general osegolo onge. Chik iketo kuriere. Sama no auditor ma omiya tich na dhi tiyo audit ma counties waki. Na 47 ga assemblies 47. Yes. Kod special audit benitie. Ka aseluwo chik ma bende nokadhi ma Senate bende opuodho. Nitie gimiluongo ni Public Audit Act. Ochiwo ni kidieny kaka audit chakore gi kaka orumo. Kiwango ka kiwango itime ang'o. En gima nyaka luw gi sirkal moro amora. Kitimo biro timo audit Kisumu. Nitie kama ichake, nitie kaka ondiko barua ne jogo, nitie kaka ubedo gi bura mokwongo ma chako audit, nitie kaka gimiyo report oyudo ng'ama utudorugo, kutieko uchako go kod gibura watieko audit koro wadhi miyo report. Meanwhile magi gik mwaneno. Magi penjo mane wapenjo mapok oduoko gi uru e kinde mowinjore. Bang'e komiu kinde no to uduoko gi. Kuseduoko gi tiju orumo kaka county. Auditor koro golo repode. Repode ni kosetieko to auditor general gosei titere Senate. Senate ok chak bende koko biro yao file kagima en auditor. Kech auditors me Senate ka kwaro to tin malich. Magi mayuawa.
Ka auditor general gimone gipenje ka governor obiro iri ni to bende nurado gi auditor. Be nuluwo chik ni? Be nuchiwo gige sama nowinjore? Ni no wan kod gi sani. Wach mane kosetieko audit koka in kokisieko gi papers mano mibadhi. Okonego beni Senate chiko ite ni gik manono go. Nitiere chik gi ratiro miluwo. Mage momiyo gideko gi puodho ripode mag auditor general. Miyo koro sama koro itimo gimiluongo ni division of revenue cha to koro itiyo gi mano puodhi ma maybe kamoro 2021 kucho. Moro kindego yuto kata ushuru mar Kenya ne pod ni piny. Mano miyo yudo pesa matin kopim gi kako nego yud. Mak mana niya onge kinde ma osekadh division of revenue ma pesa mochiw obedo matin ne atamalo 15 kata mar iga masani. Erokamano. Od gi yuda makare mak mana ni kamoro dosekadh report cha to de gibedo gi mbaka mani dong dwa yude mang'eny moingo kanyo. Erokamano. Nitie penjo ka ma jopiny openjo ka Victor Oyaore, Governor Irungu Kang'ata talks less but does wonders in Murang'a County. Amor kode kabisa. En lony mane ma en owuon otiyogo ma Alindi Hezi Ward Sara penjo kamano e ote mare kaendi. Erokamano maduong' ahinya. Iwacho ni county moro pedho mana legend piche mag legends ge kende to onge gima gi nyalo sungo ni county no nigo. Mano ote mar Nicholas Adem. Erokamano ahinya. Wuod Mbeya ni gi penjo ni maka joma Oyaore mosna FCPA kuom lero weche mangima go. Tikona kanyo ni mokwongo jakwano ni National Treasury oseoro ni counties pesa mowuok e National Treasury te nyaka last financial year mondo counties koro chul all pending bills to county pod badhore abadha ni Treasury pok omiyo gi manyonge. Who is fooling who? Nikech contractors and suppliers yuak kone gi kone. Secondly, World Bank oro manyonge madongo through grants kata pesa ma ok duoki to pod counties mekwa odagi lero projects kata tije ma pesa go timo e kor gwenge wa. Mar adek, en ang'o momiyo counties moko bedo kod more than 70 bank accounts mar tayo weche omenda mag counties? Honorable Bernard Mbeya from Nyando. Erokamano ahinya. Aparo ni wacha gi penjo mokwongo mar Irungu Kang'ata no. Yande na lere studio ni kaendi VOJ. And amor ni kawuono Kenya te neno gima Irungu Kang'ata osetimo. Nikech wan kaka jolony weche mag kwan wuothe counties wagite. Yande abedo gi Irungu Kang'ata ofise kaachiel gi jotelo moko. Kano wadhi timo weche mag konyruok e yore mag nyalo nino ni ere kaka watudre mondo wakony gi mondo migi gitigo omenda jopiny maber. Nen nwadonjo ofise sa 11 odhiambo. To kodonjo ni to yawo no mana TV ma en gi ofise to nyiso ni wanyisu pesa mosechok kawuono kuonde mag thieth te. Ne waneno dashboard pesa mano donjo te, mine mano thiedhi, joma igi odongo, report no nitie en gi data te. Bang'e nyisowa mae kaka wasesolo pesa joma no apply license mar gedo ne gibiro online magi pesa magisejiro mag jom parking mae pesa mano donjore gimi neno Irungu Kang'ata wacho Omabeija kata kama eno Mabei kanyo nyalo neno gima timre Murang'a. Omiyo it is very true ni jotelo moko nitie matiyo maber gima kamoro kata ji ok ong'eyo kane pok kata di weche mag shagi obiro. Murang'a County ka ng'ato tho ichulo 100,000 manche gin go gi NHIF machoncha mo sirkal mar Murang'a County moketo. Omiyo ke winjo kage wacho ni kata yuto gi odhi malo and backed by data nikech onge kama imule pesa cash kata chiel. It is all digital. To tiyo mana gi technology manyasani. Yes. System ma Irungu Kang'ata tiyo ge mana Homabay. En mana ni implementation koro pogore. Maro ma Homabay kata kipimo ge mamoko yudo ni yes iwacho ni revenue odhi malo. Kopogore gi kinde mag governor machon. Tadieri maduke en ni ya. Revenue modhi malo no thothne en osiptal. Revenue mana mowuok e osiptende wa. Ma king'iyo chien kacha report mar Awiti ne ok gol revenue mawuok e osiptal. Omiyo sembe ber kipimo gi nyamin. Wanyalo bedo loss in between. Yes, nitie improvement revenue but not to that extent. But mano nyiso ni ka wan gi jatelo ma is visionary and committed to gima dwaro to you can do a lot of things. Gima chielo ma adwa wacho about revenue ka. Nonro wacho motim gi gimilo ni Commission for Revenue Allocation. Ni counties wage kargi 47 gi. Nigi teko ka ok oloko chik gi sani
mar choko bilion 200 gi 260 billion. To ni e counties wagi gichoko mana 60 billion. Tiende ni bilion 200 higa ka higa lal. VOJ go ane darubin no. Kade 200 billion malal ka en olal e mibadhi ok ni onge. Ochokore to lal ka. Mane momi yudo ni nitiere pesa moko moko dwa donje, jomoko moko dwa duoge e system minya nego pesa te misol. 200 billion ni kane kawe tipoge kata ne counties 47. Tieni county ka county de koro choko de yuda an extra kata mana an average of another 3 billion. De waonge tabu mawan kogi. Okay. To nikech mibadhi mogo tach ma ji luoro go ka katikel mana system maber ti yaw fuok moro miyo omegogi toke kucho. Mane momiyo king'iyo kata mana pesa mane choko under Latif chien kucho 2010-2011 pesa Latif mane choko Kenya ka te mane choko county councils gi municipalities ka koriw to poge gi pesa michoko sani tin the county pesa ma governor ma sani choko rom gi mane Kidero choko higni 10 mokalo kidhi Kisumu county pogruok e kind pesa micholo choko sani gi mane municipal choko under local authority tin kabisa to higni 10 gi wiye. Adieri makende niya se ogwang' te se gweno nitiere kuonde ma bende ikuongi chako go. An kaka governor akuonga make sure ni revenue machoko pachoka odhi malo. To mar ariyo kete chik makare gima wuod Mbeya ywako ni ang'o miyo pesa Mbadi osegolo to governors gi usiko mane pesa kwamo malo kucho. En budget moro mobama wuecha. Budget no Obama kata pesa bitok rom. Koro kinya chulo contractor. Contractor adwa nyisi kae ni ya kidwa ng'e ni pesa ni nitie kata onge. Go kwan mayot. Dhi ng'i budget mane governor osomo higa mane kane higa chakre mano kadhi chak. Ne owacho do dhi choko pesa di on source revenue. Dhi ng'i ane pesa magi choko kane higa rumo. And report mar control of budget bro nyisi. Nitiere fuok moro. Fuok no en gowi mok bichuli. Omiyo kata Mbadi kela pesa. Gibro mana chulo msara. Gibro chulo mana gik magina gi interest matin. To gowi moko nyaka dong. To gowi ni madhi dong. En mana jawala. Koro ka in jawala ma ng'ami ng'eyo onge. Ino nyanga kado tiena makamoro kere gi jotalo makanyo. In mari ni bro luorore higni nenda rudi. Nyaka wabed gi county manyalo timo budget makare. Omiyo kiny ka public participation cha. Akwayo jothurwa. Sani dhi chak public participation mar budget mariga mwachomo machielo ni. Sama gibire town hall kata gweng'u cha. Penje MCA mari cha. Nito budget maiga mokalo cha. Ne wacho ni governor nane dhi choko pesa di. To no choka di. To mane ok ochoko ni to dhi akanye. To joma no miyo ohala kata tich mondo tim kalore gi pesa mane gilieko ne gi choka. Gite gidhi chul gi nang'o. Mane ka MCA timo tije makare. Onge ng'ama hinyo japiny maloyo MCA man wayiero. Nitiere ng'ikruok e gimiluongo ni oversight bodies magwa. Tije MCA en kadho budget makare. Budget makare ok en pesa okete e ward ni. Yes, mano be ni kare. To nyiswa ni e budget ni te. Be wan gi teko kata nyalo mar solo budget ni. Kama no onge tinyo. Mana kaka bunge marwa. Wajumbe wagi tetete. Kiwinyo mjumbe ka wuoyo kaka William Ruto olo gowi. Kendo dhogi ng'eny kiwinyo giwacho ni serikal nigi gowi mang'eny. Serikal jatelo piny okietayo piny. Tapenjo ni to budget mane William Ruto kadho ni. Ne wacho ni budget en 4.2 trillion. To usuru madwe choko ten 3.1 trillion. Fuok nitie mar billion 900. Kata billion 1 trillion. To sama osesom budget chati ine miwuok kiwuoyo gi jo media ni budget ber o balance maber iga manyien o balance maber igni 9 fuok osebedo billion 900 te wacho ni budget ber tiende ni 9 trillion osemedore e gowi to ibiro wacho ni president rach ing'amo yier kaka mjumbe bi ber to ibe na MPs nyaka wakwergi sasa miwinyo mjumbe ka wuoyo ni gowi ng'eny Kenya ka penj ni gowi ni nokadh kanye e bunge kanyo gowi nokadh e bunge
mane kaka duogo bende piny ka samineno ka japiny ok ochul pending bill ne gowi pending bill ma pacho kae me county ni egowi mineno chando Ruto cha en mane macha to chande malo kucho to ma chando wa e county ka en mana ma assembly kadho ni to assembly kadhe mana nikech governor obiro gi ujanja koseng'e ni osedwanyore e yor ndiko jotich ma excess kawa tamalo 50 kata 70 mag pesa ochulo msara chaka kawa tamalo mana 15 kata 20 ochielo go mafuta gi gik mirengo go pesa teko riwo setiyo gata malo 90 odong gata malo 10 ma ok nya rome dongruok mondo mi control budget kadh ne budget no nyako meda tamalo 20 mondo mi obed 70-30 tieni 30% development koda pesa nitie kod onge koro kosemede to dhi kokwaro wang'e ne control budget ni mae pesa mwadhi yudo kato koseyudo approval to duogo ka koro kako chul jo hala onge jotich koro seche moko msach gi dhi dweche 2-3 magi gik manyaka wakwer an magi gik manyaka wasiem go jogo mwayiero miluongo ni MCA ahinya ng'ama wuoyo ne matek moloyo MCA ma Homa Bay gi Migori ni une mwagi advance report e Kenya mangima 47 assemblies gi ni marach mogik ariyo gin mana ma South Nyanza ma Homa Bay gi Migori hapana udhi marach kendo akwayo uni doge uru piny dhung'u report no erokamano wach mari mogik FCPA adwa wacho ne ji kwara Mugajwang ni mokwongo amor gi weche mag devolution gi achiel 2-3 mawuoye ma ok ni karego nitiere mabeyo mwaneno koda gin tudruok mag sirikal mamalo kidhi e dala mar Homa Bay County uneno amphitheater gimoger maber e dho nam ma kawuono kidhi to ber malich wagone jo sirikal mamalo erokamano kaachiel gi jolweny manokelo gere nitiere gik mang'eny mosetimore e kaunti wa Homa Bay nitie mwanyalo kwano Kisumu, Siaya, Migori bende kawuono nitie bonus ma jopur mag niang' dhi yudo gop niang' nosechulnegi kambi mar Sony nosebede kama ne onego bed kotegno gichako gisieko gi gope moko mane momiyo privatization nyaka tim nikech gima japur dwaro en odhi kama otere niange tichule ok ni itero niangi to ok chuli ka sirikal osebiro moloso mochulo kendo gichako gi gope moko kendo mano ok piny mwadwaro omiyo amor ni privatization ni to biro konyowa mak mana ni nyaka wane ni wachulo jopur gi winjo fununu moro ni ker dhi chiwo bonus ne jopur mag niang' ma Sony gi alwora makanyo nyaka Transmara kaka notim ne jo Mumias gi jo Western diang' bed maber kato bang'e bende jo Kisumu Chemele zone gi Kericho bende obiro timnegi margi mane direction madwa ne mondo wadhiye but wachna mogik madwa nyiso nyikwara Mugajwang' sirikal nitie mondo konywa ranyisi mag devolution maneno beyo kendo bedo ni ker oketo koke ma tije kata functions moko manche pod ni e sirikal mamalo odwoko piny ka gin ranyisi mabeyo andwa mana jiwo jowa ni sirikal ka tiyo kodu maber ti kode maber ka nitie mabeyo motimo med tiyo kode waunguru sirikal ni lwedo nikech nitiere pek ma sirikal nyalo bedo ni neno e yor gope ma wantiere go lakini kiwe mago weche mabeyo manyalo kelo lokruok e piny kigo piny ni darubin mar Kenya ni ming'iye maber ni kadhi ng'iewo oduma kawuono to bech oduma odok nikech mbolea beche ni piny ni kadhi ng'iewo kahawa ka an japur kahawa to magi nitie ber maneno ni nitiere gig dongruok mang'eny ka gi kacha aparo ni wanyalo mana gero gi to mana ka waketo lwasi makare kato waloso siep maber mamiyo project manyalo anu malo bi pacho ka watim to gi sani nikech kaka counties wanigi pek e budget gi kaka ng'eyo ni kik ng'ato wuondi VOJ thoth counties onge thochgi mar timo projects madongo sani nikech thoth pesa gi ne gidhigo budget moringa taro koro thoth pesa gi dhi e recurrent expenditure pes dongruok ma gidongo tin omiyo sama pes dongruok ni tin kapod iparo kaka idwa loso tem ilose tudruok makare gi sirikal mamalo mondo mi munyalo ywa uyud donors uywa investors mondo mi okel dongruok thurwa mane ko biro gi lokruok makare to waneni wadaro dhier kuom jothurwa wach moro ni japiny dhi riedo e dhod MCA kata dhod governor
kata dhod mjumbe nodwaro basari. Nikech kech nitie to gikwa gi sani, lakini ber ka ber. Jothurwa ne gin jomo jonyadhi mane ber ka puonjo nyithindgi gi pesa gi. Ka japur pamba konya kaka gavana pur pamba ochier manjo manie industry mar pamba no mondo mi ayud kodhi makare, mondo bed gi chirni chiwo nitie ma pamba na chako ochopo Disemba tang'wede tang'iyo ni pamba na mapono no nyalo dhi mi puonj nyathi skul. Ka en pur oduma the same, ka en pur niang' the same, mondo mi wae tuo kata midhiero mar chiko lwedo ni, nikech mane mamiyo wayiero jotelo maricho. Ni jatelo maber inene ma yor pogo basari, inene ma yor gonya, tok paro malew manyalo kelo lokruok mariemb dhier e kind dhano. Mane gima miyo daher mondo ajiw jothurwa ni wakaw thuolo mar devolution conference ni mondo wapar go matut nda ang'o mwanyalo timo mopogore gi kaka watime mondo mi wakel lokruok thuro. Mane wach maduong' ma daher wacho ne jowa ni watem bedo bende jomar civically involved. Kik ibeda ni tiji orumo gi gokura. Bang' gokura time no ni MCA ni timo ang'o. Public participation beda achiel kuom jogo matimo public participation kae to wabiro gi lokruok makare. Ka kamano tamora ahinya gi weche pend chik mane ker okelo ma nogo e koke nyoro, kendo amora ahinya gi jotendwa duto kuom rwako ker gi jotelo duto manobiro kaunti ma Homa Bay. En mora ahinya ka wanyiso sura mar piny moriwore kanyakla. Erokamano. Yiena ka tieko tamed jiwo kendo gone erokamano timwa mar Kenya mar Harambee Stars. Gimiyowa mor man naneno mogik mana higa mar 97 kane pod wan gi ndalo nyiso gi Tileno Oguta gini kane mpira ne mit. Kawuono wadok e pap te. Omiya mor ahinya ni yawuotwa matindo gi bende konyo wariwo piny. Kech iyudo kaka moro amora ofis kofis mbaka masani gore kupogore gi weche mag kihondko machando ka gi en mana weche opira. Omiya mor ahinya gi weche go and ker erokamano kuom jiwo yawuotwa matindo. Omiyo ng'ata mago adhula kata mane gweng'wa kucho paro ni Kenya nyalo bedo team mar Harambee. And that is how you inspire a nation towards the right direction. Erokamano ahinya FCPA kuom wuoyo kod okinyi makono kod thuolo mari. Ang'eyo ni tinende dich mokalo, to kata kamano nyi wacho ni ber kiketo thuolo mari mondo igo mbaka gi jokanyanam, weche magerogi, weche mapuonjogi, kendo weche mamiyo gibedo ng'eyo. Gima duong' ahinya Nyakwaram Gajwang' ni ting' mari kaka jago kura kik rum mana chieng' debe kende. Civic duty mari bende en ng'iyo ni to jotelo ma uyiero tiyonu e yo machalo nade. Koluong buche mag public participation, biuru oko ugol pachu. Jotelo un bende lose uru chike moko manyalo nyayo lwasi maber mar public participation. Di mang'eny jopiny osebedo ka ywak ni governor gi committees mag county assembly obiro mana kod jogegi man ka ng'iting'o badi malo ting'isi ni sani pok oromo, to jogegi ma samoro wacho weche mamit ne sirikand no winjo. Koro nyaka bende walok patan. Civil societies mekwa bunge la wenye inchi ma Kisumu, Homa Bay, Siaya kod Migori, un bende makuru dong kaka wang' jopiny. Un be konywa uru kama rem nitiere, waneno kaka wago peksen, to waneno kaka wanyalo konyo counties mekwa bende dhi nyime yo mowinjore. Penjo ok rach. Samoro ka kipenje to penje ka en kod neno moromo. Mae momiyo iyudo ka counties moko bunge la wenye inchi nigi nyalo nyaka tero nyaka county governments nyaka e court. Nitiere county moro maneno kanyo ka jobunge ondiko barua ne PS mar pesa ka gombo ng'eyo godo wach moro. Mane kaka onego bed ni wabedo Nyakwaram Gajwang', teko ni e lwetu. Katiba mane wapuodho higni manomo 15 mokalo ok en ka yiem nono, en neno ni jatpiny nigi thuolo gi ratiro mar penjo mare e yo mowinjore. Jotelo umbe ko penjo kik iwang' nikech japiny timo mana tije mar ng'eyo. Penjo e ng'eyo wach, nikech kok ipenjo to kamoro weche nyalo kethore. Osiepna moro jawacho ga niya, penjo mofuwo en penjo moko penj. Penjo mofuwo en penjo moko penj. Penjo e ng'eyo. Je, unakohoa,
Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Omera, goluoche mondo bikoni bwana. Ato enango machanda ukanyo. Afwandi, okwalwa. To ginango magikwalo? Be ok gikwalo kata gik mang'eny. Gikwalo mana TV kod decoder. Gi computer ariyo kod laptop adek kende. Gi microwave kod simbe auchiel. Medila mar Goldie kod tere mar Diamond. Kod fridge. Salala. Okwalo gigo te to pod utegno mana kama. Ang'o momiyo ok obwok? Nitie kitoko moro mar bengi mamiyo ibedo gi kwe e chunyi nikech ing'eyo ni ibiro bedo makare. Mano Coop Assurance ne in. Mtoka bende. Kata kamano wan kod Coop Bank Assurance. Wan kare. Yudo kuma ber mana gi Coop Bank Assurance. Mana kamano saa 3:46 mano mar okinyi ma sani nyakwara Mogajwang'. Daher mar ng'isi ni sani koro nitie promotion manyien ma iluongo ni kunyo airtime na Pepsi. Pile ka pile kinyiewo soda mar Pepsi kata mar Mirinda flavors mopogore opogore, Mountain Dew kata energy drink ma iluongo ni Sting, kineno nyai pekeno nyakwara Mogajwang', idhi yudo thuolo mar yudo mwandu gi mich manitiere. Credit nitie kanyo mariti kaachiel kod bende wan kanyo kod pesa maching minyalo yudo kata data. Gimitimo en ni bang' kiseyudo nembni 6 go idiyo *459*3# kitiyo kod line mano ma Safaricom. Ng'ata ma osechopo 18 kadhi nyime ema oyiene donjo tugo ni nyakwara Mogajwang'. Parni mwandu te mag kambi mar SBC Kenya ma oting'o Pepsi, flavors mag Mirinda, 7up, Mountain Dew kaachiel kod Sting ema nie promotion ni. Koro tim kinde nyakwara Mogi mondo thuolo makama kik weyi oko. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Oguta lie bobo nitie moka mokwaya ka gi Jason Owete. Jason Owete en owacho ni Oguta lie bobo no ema tugo juoke. Ero kamano. Nyakwara Mogi sani koro nyalo yawo account mari yo mayot ahinya kod bengi mar NCBA. Ok ochuno ni nyaka dhi branch man machiegni kodi kod kiyawo account. Gimitimo en simbi mar ong'we yamo no kende ema nyalo konyi yawo account e yo mayot ahinya. To ber chenro makama en ni nyalo keto pesa, inyalo deposit pesa kitiyo kod M-Pesa mari, inyalo gole kitiyo ng'at machielo, kata bende inyalo kano pesa ni kanyo. Bende inyalo holo nyaka pesa malawo na $1,000,000 mana kadiemo wang' kamano. Abiro ng'isi mathoth, parni idhi e Play Store kata App Store, download app ma iluongo ni NCBA Now app mondo ibed kod simu, nikech NCBA okelo yot mar bedo kod account. Wach mar riedo jazo tas en wach makoro onge gi NCBA. NCBA, go for it. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 14 dwe mar 8 higa 2025. En odiochieng' mar 226 e higani, kod ndalo 139 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1961 mane jatend piny Kenya mano Mzee Jomo Kenyatta gi jowetene moko mano makigodo nogole otwech kata detention mamara lal kucho. Bende odiochieng' machal gi kawuono higa 1990 mane en Bishop Alexander Kipsang Arap Muge notho e masira mar apaya. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni paka nyalo golo kit duol moingo 100 mopogore opogore? Mae en kaluwore gi mbui mar dinospike.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Saa 4 odong' dakika 11 makawuono ni chieng' tich ang'wen TBT waparo ndalo
kawarito lendo mibiro gol kod IPRA ni to imede koseduoke chien. Ageno kendo alemo ni oduoke chien pek ntie. Sama koro dwe odhi e kona kama kendo nyithindo nego beni doke sikul